Tarika Beach, Mara Dwe Mara Beach, higa mara Lufario kod Prayuga Beach, chieng' wuok tich. Oyawore kamoro moro ma intie, antie kod geno ni isebedo machiegni kod nyakalondo mari, kanyakla kod TV mari, chenro ma kaka waneno kinyi ma kawuono. Waikore mar go kod mbaka kanya kwara Mgajwang'. Mbaka mabede bro golo dok e iti, kendo bro mi bedo gi ng'eyo. Machiegni chenro kinyi ma kawuono, nyinga en Otieno Makajuma. Yemuda kaw thuolo mar wako tim mar kaka wanene kawuono kendo bench kata ot kawuono nitie kod jite. Wan kod geno obro kod mbaka nyakrom sa 4 mar wang' manyango. Waikoni mathoth kaka pile. Yemuda kaw thuolo mar rwako senior JB oyawore. Oyawore VOJ. Ino kamano. Oyawore Ken Muga. Oyawore Fredo Gweno. Oyawore. Uchiwo maber. Achiwo maber ba. Bende achiwo makare. Ino kamano. Nyasaye telonwa. Ino kamano. Kamano. Kawuni bolo rima ang'eni gweth ne chodho nyoro Silver Jubilee. Koso kanisa uche lungo nango cha? Nyoro. Nye one diocesan gathering. Okay. Dhulu maber wacho ni nyoluoro. Nyoluoro. Mar diocese mar Anglikana Mabondo. Yes. To kumanye wantie iluongo ni St. Michael's and All Angels Cathedral Bondo. Okay. Mane kanisa maduong' mar diocese mar Anglikana Mabondo. Nye wadhialo higni 25 nyaka ne diocese Mabondo chakre. Koro nye wabiro kanyakla kaka jo Kristo. Mar goyo ni Nyasaye erokamano ne okenge ma wase yudo e diocese wano. Ing'eni diocese no chakore higa mar 2010 ka bishop mokwongo ne en Johannes Otieno Angela. To koro sani kosetiyo mare moretaya, to koro sani wan gi bishop professor David Kodia mabendo setayowa maber. Maduong' moloyo VOJ en ni kauru mos mar jo cathedral, kauru mos mag diocese Mabondo, kauru mos mag bishop professor David Kodia, kauru mos mar mama Aida Odinga min piny. Nyewan kode, nyawalemo kode. Ng'eno bendo ja diocese Mabondo. Mar Anglikana. Ken kanon. En kanon, to kanon nomi diocese ma South. Oh. Yes. Okay. To en jakanisa wa. Walemo kode. Okay. Koro ing'eni mano mi South no, ting'eni kapok osidhi dalau, to jomoko nyaka sidhi kuonde mamoko. Koro machano osidhe, mano was just a precursor to mabro bire diocese one. Mana kaka nyi neno ka jumbe ariyo mokalo kota dek. No sidhe kaka Global Peace Ambassador piny mar Korea. Mangiso sani weche kwe duto e piny ka. E piny mangima. Men piny mane tije maduong' motemo. Karigin kata mana ote mare nyoro nye mulu mana weche mag kwe. Kare. Yes. Nikech ing'eni sama in Peace Ambassador, to koro okinyal bedo ni in Peace Ambassador e piny mangima, to tok dalani, kata i dalani, tema koko ng'enye. Koro nyaka ikuong ichak gi dala. Mondo iwach ne jo dalani, oyo, beduru mos, beduru gi kwe. Ote ne nye ber matek, nikech wase lando mang'eny, kaka weche ma koko seluoro, piny Nyanza, hinya. To kata koko kende, kata mna insecurity, bendo se bedo kokwako gwenge makaluwa hinya. So mago nyo wacho mokwero. Mokoni gima nyo wacho maber VOJ, en ni sama ine koro gweng'. Ng'ata watni. To koro watni timonjo nang'o. Watni ilaro godo gik mularo nang'o. Nikech Fred ni donge juma mokalo ni winjo ka kone na ng'e ng'ato, to ka yun timo nonro ng'ama ng'eyo ni to kara muna jagweng'gi. Koro ka bed ni achwanyora gi Fred, to siepna matimata ayudo ka kara en watne. Kendo somo nyaka e gweng'gi, kodak gi wedene. Koro wate wan gi wede momiyo nyo wacho ni joma joluo wabedru jomo herore, wabedru jogo mohero kwe. Ema moro miyo ganda dongo maber. Kamano. Wach magiwa mokalo nyakwara Mgajwang'. Kanyo ne nyakwa gede nikech higni 50. 25 ok gin higni matin. Ok tin. Ng'eny ndi. Ano kanyo ka osego kang' nyaka orofa moro ma koro omiyo Bondo bedo Bondo.
Synod Plaza. Ngeni bondo sani kibiro gi helicopter kaka ngeni udwa pango le mag helicopter okwa kona nyithisi cool ni gibede class akonu nani dhiure vi Synod Plaza kacha tukete wadwa piyo upiye kama nya gavana Mose Nyikora Mogajwang kama nya Victor oyawre uru Nyikora Mogajwang kamora mora ma uchiewo kinyi makawuono wageno ni uchiewo maber Victor yie mondo mi achiw poch gi pak ne senior J Bonyo ingeni ngato ogo thume kende nitie thume ma okodwa goyo J Bonyo na chiel kuom joma nyo yudo mich makende miluongo ni Silver Jubilee Award ne oko nitie mich manyo mi mama ida kacha nitie mich ma jodito manyo ni kacha mich ni no yudo kaluore gi tije mare to gi sir mare ma Sirogodo diocese to gi tije mare ma osebedo kotimo kanyo ka isomo barua ma ji achiel matin ka wani manyo ogwedo kumanyo yene aina gi oket ga embui ni neno kanyo ka barua ndikne kendo donjo kanyo ma obedo signed gi Bishop Kodia wuon ko wacho ne barua wacho kanyo ni Mich moyiedhi? Yes, mich moyiedhi idwa loke gi dholuo. Okay. Kela gi dholuo. Wa longre jo piny gi dholuo matin. Ma en mich momi Joseph Bonyo. Yes. Mich momi moyiedhi gi Bishop ma iluongo ni Bishop Special Award of Honor. Nikech tije moyiedhi mosebedo kotimo kaka jakritus ne diocese ma Bondo kinde mane gidhialo higni 25 mar tiere mar diocese mar Bondo no micho mie tarik 4 dwe mar 5 geni mano nyoro ka ndiko mar Ezekiel 40 mar dachiel nyaka 5 ema jadolo otielo kanyo kaka yo makende mar jiwo nyalombo ma iluongo ni J Bonyo Senior. Yes. Koro congratulations. Nini ruadhu bende mipako. Koro katodo koni jimang'e ino onwang'o mich to ena awi nikech kaka wanene ka wanie gachiel kuomwa monwang'o mich machalo kamae mar tiyore Nyasaye. Koro miyo kwadhi manyo ng'ato mabor mondo mi poch gi pak. Koro en poch gi pak ne ji duto to ahinya ne achiel kuomwa VOJ. Aparo ni nikech sa ntiere wach manyo komora nyoro ma tenore gi lweny manyo wuok e boma ma Kisii alap tuke ma Gusii Stadium kama nyo jogor tugie gi tim mar Shabana to gin gik moselosi mbele ka Victor nikech kane ng'iyo paucha nyo opong' tich to kaka jomoera dhula kawan masamoro ka gigi timore kuonde ma wantie to wadhiye na penjura kama nya bede ni samoro dina nuangra dala kata da bede boma ma Kisii dine okaleo ma okadhiye e paucha to kineno hinyruok ma dhano ne oyudo dhano 72 ma chich nyo okungo ntine samoro ng'ato no wito ngimane batawi maber oduogo fwenyo bang'e ni ne en ng'ama nosim to bang'e chunye ochako duogo moya to malitie moloyo ni tim mar Gor Mahia ncha no chiwo siem kapok gidhi e tugo ni manyo gitemo kwayo ni lap magusi tin mondo tero pirani e pap malach kendo ma security nyalo betie maber to ganda jo Shabana gi ni kamalere gitamore ni gini nyaka ter mana Gusii ka to ni neno ka tulo no muoch kata ka dhula poko chakore mi banga dhula Victor nyeo gia otulo full madano no ringo joma no turo tur tingena dhula en gir mor koro ka gichak gitene gi weche mag siasa ma samoro nyo gore ni kichingeni oganda ma jogot gi samoro gibedo ga gilo mathoth koro gibedo ga gilo magiringi ma dhi kalo kama gigiki aparo ni tim mar Gor Mahia nyaka koro ng'e ni to ponono jowa dhi tuge pap machalo bilacha yot mondo mi koro gitamre kaka nyocha ne gidwaro cha mondo mi kiket ngima mar joera maggi kama ok owinjore nikech samoro thoe madino wuok Nyasaye mano okonyo ji kacha omiyo en gima wanyalo kondem kendo wakwedo e yo mowinjore ni gima kama choko onego bed ni timore gima onego bed ni miyo ji mor makoro inyoni ji koro tiagas gore ka obeti no nyaka timre kama to afadhali koro opira ne machungi to wageno ni bikaone gi atua kenda okang muwinjore mondo mi samoro milruok gi rok manyo gin go kanyaro ya mogony ma di madho chakcha ngini biro tim nade ndiro kamano wach mangema mokalo Nyakoro Gajwang Ken turu mari Nyakwar Perez ngina paro nyaro ya
mogony majaji ni koro rach mana kapo ni samoro noweyi mondo idhi gini rit jamne to kare ok nogonyo ochodo aluoro to chopo ir min modhoth otieko kor kibiro nyithi tido ka chak onge idar modalano penjo manyaka iduoki wa mabor jothurwa an bende odiera osebedo maiye okikore ahinya to kaluwore kod masira manyiche ne olwar ne oganda joka Sipul to kod weche moko motenore kod arita kwe ineno kata ka ng'ini wabiro lose wach mane otimore Migori to kod weche moko mamulo arita inche neno lweny manyiche nitiere tong' ma e gwenge mag Ang'ata Barikoi kocha kendo manyiche ne okelo tho mar ji kendo inchi neno koda ka monj mar maundu manyiche ne otimore gwenge mag Mandera kucho kendo chaki neno ka maundu mosebedo katimore makagi kacha koro arita apani en wach ma kelo kibaji ne jopiny to kata king'iyo kor gwengewa makocha kopogore gi lwenje mag siasa pod nitiere rochruok mag arita makagi kacha ma ing'iyo ni en gima kelo luoro ne oganda kuonde ma ji odakie ka nek makinde ka kinde to kaachiel kod kuo makagi kacha koro mago duto gin gik ma osebedo kibaji to dira ni ineno ka koro sani nochopo nyaka kama kowinjore bed ni nochopie koro aparo ni en wach machaka to jo sirikal ng'i to maduong' ahinya ni en ni joma pod odong' manitiere gimoro amora matimore e piny ka en ga mana mapuonj mar mondo mi oganda ogo atua manyime to mogik dira mokalo ni aneno ka jonyuol oko mane pod okotero nyithindo skul ikruok ne nitie makagi kacha koro wageno ni kaka nchane sirikal osewacho juma ni ok wadhi neno ka nyithindo dok pacho ang'eni nitiere mamoko mane pod iduoko pacho nikech samoro jotend skunde ywak ni gionge kod omenda mag ginyalo tayogo chenro mag somo to nchano ka twak no obede juma mangima e wach mar report manche nogol kod riwruok mar elimu bora cha to gimwageno ni wijruok biro bedo makare pesa mane wacho ni biro gole juma ni onego bed ni gole ma ok en mana mbaka mondo jopuonjo ni gin be ginyalo tayo skunde yo machalo nade ma ok duoko nyithindo pacho ni no oseter gi juma mokalo kata moko mano ter wuok tich to koro en na wuoth magipong'o tesende mag nyamburko ka gidok pacho ni gidhi omo pesa wach ma ngima mokalo nyakora mga jwanga ne jowete ok ang'eni je binte wach biro medo kapok chako chuny wach oparna inokona mosu gi jo Kech Women Group giwacho ni usebudho kapok ulemogi jokata jokata go aparo gi ahinya Wakao mosi usebudho wabiro gi bakule udogo lembe gitimo kaka gitimo gacha ne owinjore gi Rolex wasonga ni no wadhi haya jo Kech yes bwana pa no bro timo man chingoro gi chwe gi chope kata ka bondo kuje jo pet gi mule lwetgi loso kangno ne nyalo kangno ne kado kende mo siling kama ber da bedo guja kamolo monge dialo kitkado ene monge kaka dialo kitkado wang ni kikuwe oguyochi ginge lose kikuwe oguyochi kamano nekora mga jwa ngona mana chaki okinyi makawuono wan geno ni ruwa ber machiegni bang' ka jowete wa ose wacho magi bede giru kode bo piny kanya kora mogi wado mana chako twak achiel weche nyo bedo mathuth arita kaka jowete wa ose wacho okose bedo ber ahinya ndalo mano kende bang' ka mjumbe ma Kasipul nyocha uchiel kod Magina bod Nairobi kaendi weche osebedo ka gedre mang'eny mokalo tinende migao mar National Police Service nyo osegolo ote kaka gidhi nyime kotimo nonro margi kwan ji mar mang'wen osemaki ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Mheshimiwa Sir Charles Ong'ondwere magita timore kama kuom jotelo mag ODM ka otele kod jakom mar ODM ma en governor ma Homabay County nyocha wendo par Mheshimiwa The Late kendo nyocha wacho ni ogimor kod kit nonro ma itimo ka koto giwacho nitiere mang'eny monego bed ni piny wacho koro wacho kaloro kod tho mar Mheshimiwa Ong'ondwere ma en achiel kuom weche ma sani koro omako piny luo sani ma ji koro goye mbaka ni to dibed ni arita mag jotelo chalo nade to mag jopiny bende chalo nade nyakora mga jwang' magite mbaka ma koro gore tinende mar buko mwach ni nyakora mga jwang' mondo wakete kama owinjore yie mondo mi chini aje ibonyo thuolo ka Stafford miwa kaka mokuom jotelo nyo lose wach ni Stafford ka wanyalo yudo kaka mokuom jotelo nyocha lose wach ni to nyalo bedo maber nikech mano nyalo biro miwa thuolo mar chuny wach ni kapok oikore senior
En wach ma nyocho mako ganda gi buok gi. Kendo ji nigi penjo mathoth malodwoko. Tinda winjo ka nitie nyaka DCI mag Facebook bende. Jotim nonro odwa bedo mang'eny. Forensic experts odwa bedo mang'eny. Mane matimore sama piny nigi demokrasia. To ji loso mahuyanga, ji wacho pachgi, to neno kaka dhi. To hapa ni nek mar Ong'ondo Were. Onyuolo weche mang'eny. Weche achiel manonyuolo en ni Nyakwar Peres noyudore ka koro owuok e bola chung' e wi mesa. Nikech ka gino timore chieng' tich adek, to Nyakwar Peres ne nitie desk ka oloso weche manyien, to bolo koni ma wach malich motimore ma ene makoro nyako mak kende, make ma otime maber. En mos maga mag kuyo ne joka Sipul duto, ganyuola mar Ong'ondo, kuom lalo wuongi, owadgi, yuorgi, kwargi to gi jatendgi. To kwacho mano VOJ we mondo awache ni kawo ngima ng'ata ng'ata e yo moro amora ok ber. Ok ber nikech ngima Nyasaye machiwo, to wan kaka jokristo wawacho ni Nyasaye ema kawe sama owinjore kode, ok sama owinjore kodwa jopiny. Emomiyo we wakawe nafas mar kwedo kit tim manyotimore no mar kawo ngima jaod bura Ong'ondo Were. Kata kamano VOJ we mondo awache bende ni sama gima kamano osetimore, taparo ni ji duto onego chiw nafas mondo tim nonro makare. Nonro makare ema miyo ji bedo gi ng'eyo ni ang'o manotimore to notimore nang'o. Tema bende bro miyo jo familia mag Ong'ondo Were yudo ratichgi e yor chik. Nikech weche osewachore mang'eny. E mbui ka kanye neno to nitie ji mosewacho gik mang'eny. En ratiro margi. Jotelo bende oseloso bosewacho gik mang'eny. En ratiro margi. Kata kamano VOJ nitiere gimoro ma weche mag chike wacho. Ikisungu iluongo ni the doctrine of clean hands. Dwane ndike kamoro animanyi some. The doctrine of clean hands. Mar ariyo, nitiere bende gima jaluo wacho. Jaluo nitiga gimoro ma giwacho ni kenen jaluo kenen Kiswahili ni sheria ni musumeno. Kata kuwili. Noane? Hukata kuwili. Hukata kuwili. Anada wacho ni hukata pande yote. En pan ligangla ma dhoge ariyo. Dhoge ariyo. Ong'ado kodhi koni to koni bo ong'ado kodhi koni. Jaluo bende nowacho ni en pand Kisii. Ong'ado koni gi koni. Ang'o miya wacho kama? Gimo miya wacho kama VOJ en nikech nitie weche mosewachi. Kalure gi telo mane Ong'ondo Were ni godo. To weche gi okonego wegi awe oumgi. Nikech samoro weche miwacho gi bende ema nyalo miyo adiera ng'ere. Emomiyo en kwayona ni jo DCI sama gitimo nonro to gilos gi ji te. Jok mane oketo ywak mawacho ni gin bende nitiere kaka Ong'ondo Were mane osenindo ni nokodhi kodgi maber, gi bende mondo winji gie mondo tim ang'owa okawe dhoggi. Nikech sama gimoro timore to duol ka duol nigi ote. Emomiyo kanya winjo kendo kawuodo Ong'ondo Were wacho sama ne jotend ODM odhi dalagi ni kane baba gi pok onindo nowacho negi ni ng'awa malawore kode. Mano bende joma timo nonro gi nyaka winje ni to en ang'o, nikech ma ema bro miyo gi gima wan jokristo wawacho ni kwe mochwere. Nikech sama iselalo anyuolani to dang'ni mar paro ng'eny. To dang'ni mar paro ni iyude mana kwe ka sama ing'eyo gima omiyo ema bro miyi kwe ni adiera gini kaka notimore ni ka en ni jo maundu ema notime
to jomaundu gi sama koro ineno ni koro okawnegi atua mar chik tichako bedo gi kwe. Kapo ni en yor siasa to joma notime yor siasa gi sama sirikal malwete boyo ondhiyogi tekibedo gi kwe tikone adiera waneno ka gimoro timore. Nikech adiera makende macha ok en neka oya ni koro ne gin jokwe manowuok mane dwa kwalo simo Ekwar Peres Broko ni ne wan kode Nairobi hospital mokwongo kuma noringe kode asto nyaka kotere ringore Eli. To kiwinjo kit gima ne jo mane timo nonro jo DCI manobiro mokwongo nwa kwalo winjo kaka giloso to negi wacho wach moro ni gini ng'amotime ok en ng'ata motimo ng'owa mane temo en ng'ama nong'e gima notimo emano go risasi ni nikech nong'eyo outcome mar go risasi no ok en risasi manogo ni dwa hinye en risasi mogo ni dwa tieke emomiyo bende nabedo encourage ka duoga neno ka gima na winjo kiliekone bende magichako gigole ote margi ne jofwambo ni gini ng'ama notime en ng'ama chalo ni en gi ojusi mamalo ok en ng'ata emomiyo jok magisemakogi nyaka gidadhogi mondo ging'e ni to nowuok nade ang'o madidi kel wachne to kata mna jotendwa manyo wacho ni gineno ni jo piny owacho gibende giwachie nonro matut ni to gini ne giwuok godo kanye ang'o ma ging'eyo nikech VOJ mabro kelo lwasi maber mar nonro nikech sami kao ng'ato wacho gimoro tiwinje tidadhoge nikech samoro en gima ling'. Emomiyo kanya neno ka gavana ma Homa Bay to gi MP ma Homa Bay town Opondo Kaluma gi Gladys Wanga wacho ni chal ka gima nitiere lwet piny owacho gini ber ka gibende gidhi gitim ang'o gindiko dhoggi mondo giwache ni tang'o kendo maging'eyo to kata mna jopiny manie mbui manyo loso mang'eny DCI nigi cybercrime unit odada dhogi ong'egi tikone ng'ani gima wacho ni point to something nitie moko mawache mna mar walo nitie moko mawache mna mar ketho nying ji nitie moko mabende wache nikech nitie gima gimeyo koro ging'ie gikole mbui mondo jogi bendo tim ang'owa oluongi nikech en herowa kaka jopiny en herowa kaka oganda en herowa kaka jofwambo ni nyaka wang'e ni to ang'o manomiyo oneg jatelo nikech VOJ kose yieri ni bede jatelo joma nokoyieri gi joma noyieri in jatend gi duto sami se chamo muma ichamo muma ni bro rito jopiny te emomiyo jopiny nyaka mi luor mowinjore jopiny nyaka hold with highest esteem nikech jatelo to ki jatelo moramora ijatelo matero pachgi e od bura ijatelo madhi konyo gi gok sirikal mamalo kogodo ni sirikal mamalo tiyo nade ijatelo madhi loso negi chik Ong'ondo Were no ken jatelo atela ne en jatelo morito dhano bura onyalo bedo MP makasepul to bedo ni ene od bura kata an mna kumae bondo anya bedo gi wach moro madwaro no tere od bura kuro to kayud ja od bura na tawacho ne ni in ja od bura terna wachni en jatelo marang'owa jopiny Kenya kadudo kata mna ng'ama Mandera en jatende bedo ni National Assembly en National Assembly in National Assembly wacho weche mag National Assembly nyo en jalup jakom mar equal opportunities e od bura kanyo ok en dhano emomiyo nonro ni nyaka tim mong'ith nonro ni nyaka tim mapiyo to nonro ni nyaka tim magolo duoko ma japiny kamoro amora manitie neno to neno no tim tich maber ok oume ok otime magele ok otime ang'owa ok owuonde japiny kamano mos makende jo Kasepul mos makende ne anyuola wede kod osiepe mag Mheshimiwa Ong'ondo Were owinje na kaka mokom jotelo nyocha loso ewi wach matho mag Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were jaod bura ma Kasepul owinje na nyakora mogi was not elected by fluke. No, when he was elected 2017 to 2022. Come 2022, Were had over 42,000 votes.
His nearest competitor had 5,000 votes. That is a man you want to tell us was ruling by terror. We have said we are working together, but we did not sign up to assassination of our members. We did not sign up to assassination of our members. That we did not sign up to. So if somebody else killed Were, tell us who. Tell us. And I want to say it here. The disinformation that has flooded social media, it is not by coincidence. It is well orchestrated, it is well mobilized, it is well funded, it is well run, and the idea is to cover up the murder of Were. Tunaambia serikali kwa siku chache tunataka kujua nani amekuwa behind motive ya kuua Omondo Were, ni nani amemuua, kwa sababu gani, na huyo mtu hao watu washikwe na ujiwe ndani mara moja kama mnataka amani. But if leaders who are protected by police and pistols and bullets cannot be safe in this country, what about the ordinary citizen who does not have the benefit of a bodyguard, who does not have the benefit of a pistol, who does not have the benefit of a bullet? And in this region, the biggest challenge is more of issues to do with political intolerance. And I want to appreciate the church for speaking to some of those issues. And it is my plea to the leaders from this region that despite our political differences and persuasion, we have a responsibility to keep this country together and to keep the region safe and secure for our mothers, for our sisters, and even for our youths. And I would want to plead for caution on the part of leaders so that we do not have reckless talks that might jeopardize that, because we want everyone who is involved in criminal activities to be held accountable. Mano gin moko kuom ote mane jotelo ogolo kaloro koda wach mar tho mar Mheshimiwa Sir Charles Omondo Were Senior. Ne pok itieko wach moro ka winjo kaka jotelo loso PS mar arita ma iye nyocha un kod Nairobi Hospital chieng' mane gini notimore kendo osebedo kogolo ote winjo kaka wuoyo ni ka owacho ni jotelo bende nyaka kong dhogi. Mana diera VOJ emomiyo okwacho ni ka jatelo loso to gik mowachogo nigi kuma wuoke kodgi. Emomiyo jatelo moro amora ahinya to manyo loso ka gine dalo Omondo Were mondo familia mar Omondo yud kwe. Gibende aber ana kwayogi ni giwuog oko gidhir DCI mondo gindik dhogi. Nikech weche ma giwachogo gin wacha. Nikech kiwinjo ka gavana wacho ni weche matimore social media ma ji wachogi gin coordinated. Ingeni mondo ng'ato coordinate gigo nitie kuma no betie mopango motimo. Ng'ama coordinate gi gien ng'a? Maybe nyalo ngiso. Mano wawene gavana gi jok manoloso. En ni nyaka nikech okwadwa bet gi kiawa. Adira makende en ni ng'eny jotend joluo osewito ngimagi e yore magalagala. Mana kichako gi Tom Mboya 1969, Gwings Kodhek, bang'e kanyo, duogo Robert Oguko, iduogo yudo Dhiambo Mbai, Tieno Kajwang' Gere, Mugabe Were, mang'eny malich. To ng'enygi kotim nonro tiyudo ka oganda ok bed gadiera e kind nonro motimo. Sani wan gi nafas VOJ mar ng'eyo adiera mar wachni nikech kaka wawinjo kaka jotendo loso. Adiera margi ka gidhi ma gitero ne DCI ni wan wang'eyo 1, 2, 3 bro konyo malich mokalo. Moloyo to bedo no wachgi plenary kamano to rumo gi kanyo. Nikech nitiere ng'ato ma kowinjo jatende kaloso to mane wach mokao to lingo de chunye. To mako kuot ne ng'ato mokia ni gima nowachni nonro mare nang'o nochakore nang'o to norumo nang'o. Emomiyo abed maberie moloyo VOJ. Ka jotendwa gi gimora amora ma ging'eyo to bende giwacho maber ni sani gitiyo machiegni gi serikal.
en nafas mane kendo madegi her mar tudruok gi machiegni gi sirikal mondo weche gi giwach ne sirikal ni wan to wang'e achiel ariyo adek. Ineno dibedie maber mokalo gima jagoro mongirore mar weche arita kwe Raymond owacho ni samoro jotelo nitie gik ma giwacho ma ok owinjore. En gino mowacho ga ni sama in jatelo nyaki hori, nyaki bolri. Jatelo nigi nafas mar kawo simu to gocho ne DCI amen. To wacho ne ni amen an gi information achiel ariyo adek manyalo konyo e nonro motimo. Manyalo konyo e nonro mitimo. Fredo Gweno ni nyalo bedo gi nafas mar gocho ne DCI amen. Lakini nitie ng'ato Yugis kacha 1000 Street kacha manyalo bedo gi information to kako wache onge. Sama wan gi nafas mag chwalo weche moko e yo makare, e yo ratiro, wakawe opportunity no ka in jatelo mondo itime. Nikech wach nek VOJ ok en gima yot. Ma kiwacho gimikia, kiwacho gima ok ing'eyo, tikia jomihinyo. Nyalo nyayo tulo. Kaluo wasechwero remo mang'eny. Maro mondo were ni obedie mogik. Ka en yor siasa to deal kode family within the law. Ka en mar ni ne nitiere weche jore moko to deal kode family within the law. Maro mondo were ni ok wanya wacho ni Nyasaye otimo dwache. Ma jomaundu emotimo. Jomaundu go nyaka tim ang'owa nyaka maki. To nonro ibro tim mana ka ng'ata manigi information. Otero information ni DCI mondo tim ang'owa. To kata kionge gadiera gi DCI, waseneno ji mang'eny timo gimiluongo ni private investigation. Bende nitie opportunity no wakinyalo afford to time mondo wang'e. Erokamano. Mondo nok ng'ata nen jatelo. Ongondo no ken ng'ata nen jatelo. Ken penjo ng'eny. Jatend piny owuoyo kuom thuolo mar ariyo. Jomoko noloso e yor ote mar Facebook gi X gi yore mag tudruok manyasani. Nyore manyo lose gi chir e dala mar Migori County. To penjo bentie kani to sirikal mokalo no keto pesa balawna bilion 15 mar keto wang' dede CCTV e wang' apaya madongo. An gi geno ni kamoro ma biro konyo timo nonro ni. To kata kamano wach mar tho mar jaod bura ni onyuolo weche mang'eny. Winjo kaka jatelo goloso inyalo inene nade in? Apani mana kama Jeyo wego no en wach momako ji gi buok. Kiweyo kata mana e Kenya ka en gima oselak nyaka e pinje maoko. Nikech gene jaod bura mar piny moramora sama gima kama otimore to pinje duto manyo nikech kata mana jofwambo mag pinje moko ka bende nitiere mana ka. To en ote ma apani piny ng'iyo ahinya ni dibed nade ma jaod bura ngadho machalo mar Ong'ondo Were inyalo nege yo machalo kamano. To mana kaka iwache no apani ma duoko wa chien mondo wachak wago e turubin ni to arita mar jotelo chalo nade. Nikech king'iyo kit kaka weche chalo nikech ng'eni an kane wachopo hospital ma Nairobi kacha maneno nyamburko mane ochiele Ong'ondo Were tachaka penyo ni to ma be nyamburko motiyo godo pile ka pile to ma report winjo kacha kuok ni mae to boko thor tiyo ga ahinya to mae na achiel kuom mago mane motiyo go samoro to no tiyo kode kawuono. Koro kada bed no tiyo kode kinde mamoko to wang'iyo ni jotelo riembo geche machalo nade kata miting'o gie machalo nade. Iyudo ka thoth gin geche madongo man malo ma samoro nitiere gi kit arita moro moko omigi moro mabet berie moloyo ma samoro motiyo godo mapiny gi. Koro mago gin penjo mathoth mande dhano nyalo penjore to dibed ni samoro no wilo gari nikech ang'o to magi duto gi gik mobila winjore bed ni nono. Ten ng'ama ne wacho ni koro sani jatelo no ero koro wuok e od bura e oluwe yo makama koro luwe uru. Koro mano ng'isi ni penjo mathoth pod wapenjore ni arita mar jotelo chalo nade. To dibed ni nitiere maling' moko ma ok wang'eyo ewi chal mar kaka itayo arita mar jotelo gi.
jomo miyo gi arita gi obila ma samoro ketne gi mondo miyo migi arita kata mana jogo man machiegni kod miyo gi arita bedi bed ni gintiere kod tiegruok moromo kata nyalo moromo mar mondo mi gichiw arita moromore kod jotelo ma girito. Penjo mang'eny ok wanyal duoko gi ka nikech sama waduoko gi to samoro warucho chenro mag obila matimo nonro. Penjo mar wang' dede mag CCTV en achiel kuom penjo manyiso ni wapenjore ahinya ni to wang' dede mag CCTV gi gichalo nade to gin kanye to be osenegi bo obila osekawo okang' mar mondo mi one ni oyudo gi to en adieri ni picha mag wang' dede mag CCTV thoth ei Nairobi ka kiwe mag sirikal nitie moko mag ji giwegi. Koro magi duto obila biro ga to choko gi kanyakla titiyo godo ting'iyo ni inyalo tim nonro machope rang'iny mane. King'iyo sigara manche ne watimo nyocha ni manche ne temo ng'iso wuodho jatelo ni kano wuok e od bura mochwe mochopo kamoro mar duka mane iketo ne omenda cha magi chwe gi wuok magi luwo apaya mane giluwo ka gidhi kama magi duto gin gik ma one e wang' dede mag CCTV mamok thothgi gin mago mwaneno kowuok kuom dukni mag ji. Koro apani korka CCTV kanyo to kopogore gi sirikal oganda osetemo ni samoro kiketo wandi moro tikete picha moro ma samoro gimoro motimore aluora marino inyalo makie makara koro mar sirikal cha ne ok ti tinyalo bing'i marini tiwacho ni kare jogi noluwo yo machalo kama. Ng'eyo ni picha ma kamago gin mago ma chik pod ok opuodho ahinya ni inyalo pedhi od bura kaka neno to gin gik manyalo konyo obila mondo mi ong'e ni to gichako nonro gi kanye ka gichomo kanye. Pichni nitie matang'o wuoth mar jogi. King'iyo sigana mawatimo nyoro mane Nyakidi otimo nyiso koda kaka obila lero ka giwacho ni jogi kane gisetimo maundu makama to giduogo nade ma gichwe gi idho gari kanye to gari ne ochung' kanye motelo ne nek makamano to ne giringo nang'o. Koro magi duto gin gik mang'eny obila nitiere godo kendo konyo gi e nonro. Gimomiyo iyudo ka seche moko bende ok wayud thuolo mar tang'o picha go achiel kachiel en nikech obila noseringo mosekawo gi mosewacho ni koro magi gin mag nonro. Koro ok nyal chiw gi ne ji mamoko. Wan be wan mantie okang' monyalo goyo. To gima ng'eyo ni gima obila nitiere godo en gima nyalo oromo gi mondo mi gichak nonro makamano. To maduong' moloyo kaka winjo jai wacho no gin weche mamoko mawinjo ka koro wuok e dho ji gi. Kech ng'eni nonro mawuok kuom dhano mayueyo en nonro motegno molo ma samoro wang'e maneno. Dhano mawuoyo biro wacho ni Fred Ogweno notimona kama. To dhano mok nyal wuoyo kaka sani koro mosenindo Ng'ondo Were osenindo ni koro ok onyal wuoyo koro ok onyal wacho ni ng'ane mano okawo ngimana kata ng'ane mane lawa. To sama pod wuoyo kata sama pod ng'ama chielo wuoyo cha koro mano nyalo konyo ahinya obila. Emomiyo jotelo kendo ng'adi mana matin yande ka gima masira no pok otimore nitie gik mang'eny mane jaod bura ne wacho ni gima ne kamarach kendo kata mana jowetege mane ni e bunge chieng'o no ne wacho ni ne osegelo Caleb Amisi aparo ni is on record kana wacho ni Ng'ondo ne ong'ise ni nitie gima chando chunye arita mare ne ok ber tema kanya mana bire nitie jomoko no tich kanya mana bire ka penjo ni kiwinjo kata mana video moko mane waneno ka jatelo ni wuoyo motelo nitie kine mano wacho koda kani ne osewinjo maling'ling moro nitiere jomoko mane ochano mondo mi kane ene nyasi moro to ne dhi chan kaka inyalo kaw ngima ne oko. Ma thuolo no nochiwo koda karanyisi mar wacho ni nitiere obila moko ma rwako lep raia ma samoro gin obila moko mabiro malidho ma samoro ne nitiere kod chenro makamano. Koro adieri mar wach dibed ni nochiwo report nobila to ka nochiwo report nobila to obila manochiw negi report no nyau nobedo gi kanye momiyo mano kotimore. To samoro bed ni nyau no kobedo samoro ne nonro se mana chakore to mak mana ni samoro masira ni odhi ojuke kapok nonro macha ochopo kare. Koro magi gin gik ma samoro nyalo bedo no matek mar mondo mi wachom gi kaka dhano. To kaponi omigi lony makare mag nonro go to gikone adieri mar wach biro ng'ere. Gima osebedo ka chado e kinde mokalo gi nek makamagi samoro gimiluongo ni goodwill ok bedga kechedo ka samoro chake kama to koro bang'e to koro iteke gi siasa makoro kata ma joma timo nonro go siasa odhi oteko gino makoro kata kaka inyalo tim nonro moriere koro onge nikech samoro en gir maundu ma ng'ato notimatima maundu ne moro mopogore kata gi siasa to kodhi okaw siasa moro wake iye to dhi rocho duo nonro cha makoro onge ler makare manyalo wuok. To samoro kane en gir siasa to samoro chako nyuan mathoth e iye
tidhi do ka samoro nondo cha dhi njaore makura dieri mar wacho ok nyal wuok. Emomiyo idwaro ga ni bang' ka gima kama otimore to nitiere horruok moro iduogo chien ibedo tichak ing'iyo ni wachake gi kama chalo nade. Dobed ni en siasa to koro joma timo nonro go dhi yango ni en siasa kata ok en siasa. Kech kit bunde manogocha gi ng'wech manogoego gi risasi ka duto ei second kata nyerere mathin go ma jok en dhana en ng'at mong'eyo gima timo, en ng'at nigi lony kata kinyo kako bila gin giwegi gigo bar gi piny adieri ng'ama ogo gini to en ng'at mantiere kod lony e goyo bunde. Ong'eyo ni gini kigoye kwan 1 2 3 4 5 6 ei nyiriri kama miwuok midoge apiko ni mirenge to ok yudi. Koro mago gin gik ma obila ng'eni sani koro penjore ahinya. Kae tidok chien tiwacho ni en ang'o madibed ni ne kelo jogi ka. Tudruok mage manobedo e kind jatelo ni to kod ji machalo kama. Kisa moro kata mana jaod bura wadgi moro nitie manong'eyo maleng' no. Mago duto nyawinjore bed ni ginono. Ng'ama nochiwo report ni koro to wuok ka, koro to ero biro. Mago duto winjore bed ni nono. Nonro chakore gi od bura, nonro timore gi ei ot, nonro timore Kasipul, nonro timore kuond joma osebedo kotudore godo, ohala mosebedo kotimo, kit siasa mosebedo koringe, gik moko duto koda ka tudruok mage mosebedo kobedo kata mana gobila gon gi giwegi. Koro magi gin gik mobila owinjore bed ni ng'iyo duto matut. Emomiyo nyaka to koro wamichiw thuolo makare mondo mi nonro ni otimre. Mak mana kaka osebedo katimore kinde mokalo, luoro ma jopiny bedo goga en niya, kapo ni obila dwa mondo mi jo Kenya dieri to gibiro chiwo to thothne ripode makama githoro budho ma dhano chunygi yaye ma ripod ok duogi. Koro mage omiyo seche moko ka koro gima kamaga otimore to ji thoro go e koko nikech ging'eyo ni gikone to samoro onge ripot mabiro wuok. Koro mage gin penjo ma samoro jopiny bedo go kod top. To mak mana josiasa to kod jotelo mamoko to kod jopiny chiwo thuolo mar mondo mi otime yo makare mondo mi obedie mogik mana kiwinjo Jeibonyo wachono. Kik wachopie kama kamano. Jo Kenya dwaro duoko, jo Kasipul dwaro duoko. Mos ne familia en gima very unfortunate ne jatelo makama wanyalo wite yo machalo kamano. Nondo dhi nyime Fred Governor. Victor ang'ene ikafayo bibedo garaka mar ng'ada kocha. Aitemo wacho ni watelosa he. Solomon Kafaya ang'ene wabro wele ni kodog na kamoro machiel to roksa deko ki. Kech ing'ene nitiere gimomiyo wabedo kae ji ang'wen. Yes. Tie gimomiyo nitie koma jei kelo. Mineno ka komo kelo no osechako duopi. To nitiere koma Ken kelo, kae to nitiere kama okele to waridi. Waduto te. Mae iwacho ni lak chogo. Aparo nje osechako ka wacho ni en mos makende mwachiwo ni anyuola wede kod osiepe mara mosenindo Mheshimiwa Ong'ondo to gi jo Kasipul duto te to goganda mar Homa Bay te gi jotelo to gi joma tindo. Ng'eno Ong'ondo en nera. Tanyalo paro ni ago kode mbaka mogik ka wantiere Addis Ababa kacha e dina mar jatend piny mane oluongo maka na duogo to nonego bed ni na hoste kata bedo kode chenro mara the People's Bench. Yes. To kaka dicho duogo bedo mang'eny kwa chakwa loso kendo kwa seduogo. Koro Mheshimiwa Ong'ondo nchen ng'at ma kibedo go piny kendo kiloso to ng'at mamuol kabisa kendo chiko ite kawinjo wach. Nyocha na en ng'at ma nineno komako ODM motegno. No mako tend duond buch ODM kendo kani idwaro jatelo mane ng'ato nyalo ringo kuome ma nye yalo injili mar ODM ma ng'ato ka warruok mokao orange. In fact, morwaki. En ja ODM manoko nok kik weche. Ne okik weche. En gima no. En kada ka ne ji oloso broad base ni. Yes. Kit loso mar ne ngisa kama oyiengore. Yes. Bende en ng'at mane ok inyal bedo godo gi to ka koro jo ODM dhi e lweny. Ma ji ong'e ni mae koro en lweny jo ODM. Omiyo jo Kasipul owito thuon. Owito ng'at maratego kabisa ma ka koro yuak obiro kamae ten gima pek. Makmana ni bende mana kaka jowete ga oselose en ni yuak nitiere Kasipul yuak tieng' diriyo. Victor, kidonji e buk mar Samuel mokwongo, kechi ng'ama jadolo. Buk mar Samuel mokwongo. Samuel mokwongo 15. Kichaki achiel lakini ahinya ibiro godak kare 9 nyaka 14. Ruoth Nyasaye ne oro
Kingi Soul mondo mi odhi onego oganda mani iluongo ni jo Amalekites. Amalek. Jo Amalek. Monyiso gi no dhi chidgi gi duto te. To Saul kodhi Saul tiluongo nango gi dho Saulo kodhi to neno ka nitiere gik moko ma samoro bet beye ei Amalekites kae. Minyo oweyo ng'iyo dhok machwe oweyo konego. Ong'iyo mon mabeyo oweyo koni magi nyalo bedo wenda. Ong'iyo diek machwe ong'iyo oweyo. Kae to koro or Samuel mondo mi odhi otimane to be no otiyo tich mane Nyasaye otimo nade. Ore no tim. Kare 14 Samuel odonjo gokinyi kogwen. Koro ywak obiro. Samuel biro ng'iyo tich to Samuel winjo to diek moko go me rombe bende ywak. To ng'iyo to winjo ka dhok bende gombo. To Samuel penjore ni to Saulo mawinjo ywagni gin ywak mage mawinjo ka diek moko bende go me kaigi. To Saulo kone ni na nego jokate kaka ruoth nowacho. To kone magi mabeyo bego na dhi timo nego Nyasaye misango. Ang'o matemo wacho? Ker mar Luo Otonde kowinjo ywakni kaka ng'amotelo ne oganda. To winjo ka kit ywakni ka ariyo. Winjo ki ywago ng'ondo to ko chiko ite rangach winjo ka jok moko be ywak. Governor ker mar oganda Luen Odongi Randa mos. Odongi Randa. Ero kama. Jaduong Odongi Randa. Jaduong Odongi Randa king'iyo statement mano ochiwo. Nitiere gima dwa acknowledge ka nekech nitiere tabu kasipur manyaka wayie. Ok wanyal umo gigi kaka oganda bende umogi. Gin gik manyaka wawach gin ywak nitie kasipur nyadidi. Odongi Randa kaka jaduong maike thoth. Uwinjo ka ywak kata dok ni ywago ng'ondo ka. To winjo ka ywak moko be nitie dhaura. Makiko it. To penjo ni makiko it gi to gin ang'o? Mi jaduong ochiwo statement ni kare koro mayo bede thuolo mar reflection mondo oganda Luo wang'i ni samoro tulo ma osebetie e Homa Bay ka ahinya to gi kuonde mamoko gi mathoth gi nyiteno gi weche siasa gi donge en thuolo ma koro wanyalo bedie kaka oganda to wabedie gi reflection moment. Mi jatelo mar omenda bende John Mbadi kanyo oloso podo kabire oganda manyo oloso jotelo mamoko kama oting'o Gladys Wanga governor gi mamoko Wanga Mbadi kaka ng'at ma bende nyo laro kome gweng'ni Homa Bay ka bende nyo oloso mowache maler wacho na adier mantiere ni ang'enge thoth kaluo to juma mokalo manche ne walosie gigi weche gi waselosie Victor wacho ni ywak ng'eny eseche gi nitiere joma ywago mheshimiwa manyo neg enek ma ok owinjore kata matin kinyalo neg jatelo e chuny boma jatelo moyier gi jopiny to kata kamano chako wacho ni bende nitiere jok moko maywak ni umgi onge nitiere jotelo maywak ni nyithinde gi moko bende osebeti moko bende osenegi koro jogi gin jowa wate mana kaka miyo modong' chiliel manyo onge tekre ma samoro bet nyathine cha kaka ywak e kaka jok ma ywago ng'ondo bewere gi gin jo Homa Bay gi te koro ka ok ni koro nitiere ng'at mawacho ni nitiere makosa to en thuolo mondo mi oganda mar jo Homa Bay ng'e ni tang'o matimore mae emomiyo ka nya neno ka jotelo wuok kendo dhi ywago ng'ondo were ne en achiel kuom gima ber mondo mi giywag achiel kuom gi mak mana ni weche moko manyo wachore kacha duoki kuma AJ wacho ni jatelo nyaka rit dhogi Victor Pachoka wasewito Orwao Jode wawito Otieno Kajwang wawito Tom Mboya jo higa mokalo nyocha ne wawito General Ogola notho e tho mang'ama nong'eyo kaka notho ma ene makoro ndege ni dhi lwar kode penjo ne ng'e to gai mar ODM Jakom Raila Odinga nyorito dhoge nikech nitiere sama lep ni nyalo wang'o piny jatelo nyaka bed ng'ama nigi horuok nikech nitiere gima inyalo dhi nyayo to kiny ng'ato wuok mana gi pala to chomo mana dala ng'ato kichich ni ng'ane manyo onego were mbaka nyo gore e mbui kama ng'eny mae en thuolo mipenjo to jok ma samoro ncha koro wuok oko ni ncha ne gimbede nitiere jogi mosethogi obila nyocha yom gin ncha ni kare ka jatelo maduong' moyier
Mheshimiwa Ong'ondo Were wacho no dhi station mar obila mochiwo ne ngimane nie kinda kuru koda Sumbi. Ang'o manyocho mono obila timo investigation mondo jok manyocha buono ngimagi kong'egi. Kech samidhi police station ting'eni nyaka indik statement. Ang'o momiyo obila nyocha no kech samotimo kama nyocha ne onego mede arita. Wachore ni kata mana joritge gi seche mane igoye magena gi ne onge gi magena. Mago to kwa ng'eyo. Tang'o manyocho mono med Ong'ondo Were kata obed kata mana gi security ariyo kata adek nikech jatelo osebiro mowacho ni ngimane nie kinda kuru koda Sumbi. Victor. Magi gin penjo makoro nyaka oganda nyaka watim ang'o? Nyaka wapenjre mondo mi kimanyo ratiro ne mheshimiwa. To yuege mamoko mabe samoro wawinjo ka ywagoregi. Gin bende kik waruchgi ni samoro gin to gin ji ajia. Ni gin gionge thochgi, ni gin ng'ama deo gionge. Nikech pichni moko ni wanene mbui kacha Victor, ng'eni wabiro loko bathe kwa duogo, nikech wadhi e break. En mbaka makoro nyaka wago nikech ang'enge ma Homa Bay gi lweny ma Homa Bay ni ok en gima ochakore sani. Mae samoro chiwo mana thuolo mondo mi jogi te kitimo nonro, to tim nonro wang'e joma nyonego Ong'ondo Were. To jok ma samoro bende opuro jigi, gimbe nyaka ng'eni to iduoko negi gi nang'o. Erokamano. Dibed ni en kinde mowinjore mar neno ni sirikal obiro gi chenro moro mar gayo kaka itiyo bende gi social media, nikech kamoro nyalo bedo ni jomoko poro chumbi kata jomoko nyalo gombo nego mach gi petrol kata jomoko nyalo poro chumbi e adola. Dibed ni en kinde mowinjore mondo obed gi regulations manyalo tayo social media kata bed ni wantiere kod chik ma mulo weche mag cyber crime. Nyakore Monge Jwang'. Wakawo break matin ka waduogo imbe ngiswa pachi SMS Ramogi FM gi Ramogi TV ka X wantie, TikTok bende wantie, Instagram bende wantie, kachiel kod Facebook. Ma en kaka wanene wakawo yue matin kete mana ka. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Mar Yesu teko kuom ng'wono mar Kristo bonyeza star 860 star 416 hash to par niya Ramogi TV ene od jower duto te duto teka unusiye gi wachno to ano kabibet ka ikinyuome to kata arus mare ano kabibiro Buk tich mabiro sigana manyien chako ere kaka inyalo timre gosipna malich kamae kosiparo ni en mana kende ka an kamoro achiel kode to joma ni kate bende ni kode en chunje adek osiep hera koda timbe andhoga makelo chwanyruok
koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich mana e Ramogi TV. Kik bai. Nyakwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diam wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jo Nyakach dendo Ombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana e Ramogi TV. Radio Ramogi, Karchun Jaluo. Radio Ramogi. Shukran. Watim kama kaudera irwaki kausuka munditwe walim nam chumbi wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowoyo. Namni wantiere koda re mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere go kela, wantiere gi oyster. Waden mondo waket gi mesa, wapuonjre kaka itedo gi kod kaka ichamo gi. Garlic butter. Garlic demiolo, garlic butter benigi ndado ma kende. Gwenge gi benetiere koda chiemo mamoko maging'ere godo, kaimati, biriani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenoni mar tedo gi chiemo. Pado manyien kod talanta manyien duto romo kamoro achiel. Chakre thum mag pinywa nyaka mag pinje maoko. Mae kinde maberie moloyo ma ji nyalo winjo thum mamit. Fweny jothum manyien kendo tim nyasi ne jothum muhero. Mae en ndiri mar jothum kod kit thumbe duto. Pado manyien wuok tich nyaka tich abich saa 5 onyango. Mana kamano nyakwara Mgajwang, maen twak moriwo kata mana jowinjo kere joneno nyakwara mogik gi sani abiro somo ote mabende wayudo ka achiel kachiel. Aneno ote ka mabende wacho ni maka juma oyawre ma ote mar engineer Job Ndege. Wacho ni whatever our leaders say, they should not glorify violence. It's a fact that violence was rampant in Kasipul. Engineer Job Ndege wacho ni jotendo ok onego bed ni koro wiro kendo neno ka gima gipuodho wach mar kowo gi tulo matimore. Ni adieri makende manduk eni koko nyong'eny e dala mar Kasipul ka. Mano gima engineer Job Ndege wacho. Machalo kani
ODM leaders do politicize death mar Ong'ondo. They are doing a disservice to the family. Sama giketo siasa gino, I think nigi dhi ketho nonro ma ote mar Morris Wera Jakowino wacho kamano. Okay? Maka joma neno ka gima usoko kamoro ma jomoko ok morgo, tiuru mana tiju en ni nonro nyaka tim kendo let no stone be left unturned. Okay? VJ anja Homabay County, okay? Tim manyo timore Migori cha ma enogole pache ma jako sodo wood seed abro so miski munjore kamano madunga enyam. Engineer Fanuel nitiri gipenjo ka ni jambo, how trained or experienced was the MP's bodyguard? How long does removing a gun from the waist and raking the slide takes? Apenjora kaka ja nek nolore apiko monego mjumbe modok gi apiko mowuok odhi ka armed bodyguard ne ntiere mana back seat gini chanda kabisa, dhod gari ok lor gi oko, firearm bende oyiene mondo notigo in such a situation. Ere kaka noweyo jariemb apiko gi janek dhi bang' kanose neg ng'at ma en bende orito, en bende en armed? Did he make any attempt kata mana to shoot back bang the first shot, second, third and fourth? Effort mane bodyguard ne mane tiyo telo no keto to save his master. Gini pod chando wuda wendo ni kabisa. En gipenjo ka mang'eny ni Fanuel. Magin mokum penjo mabende jipenjo to kata kamano waketi mana geno ni obila biro timo nonro mar yango adieri mar wach ni familia ne joka Sipul gi jo Kenya duto te nikech bende ne jatelo manyo tiyo e legislative kata e legislature en jatend jo Kenya duto te manigi thuolo mar ng'eyo adieri mar wach ewi tho mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were. Machielo ka ndi wacho ni maka jomo oyawre nonro ma obila timo to kayiego e Kenya ka. Dibe ni de obed gima ber ahinya ka koro Scotland Yard obiro mar konyo timo nonro. Okay? Ayie kod kaka Jay Bonyo kelo wach ni tho mar Ong'ondo Were ok en tho athoya. Jo Kenya deserve to know gima nokelo tho mar Ong'ondo Were. Final. Oyawre maka jomo oyawre. Penjona ni gari machalo saloon ka no emane nyaka Mheshimiwa wuothogo. Apenjo kendo onge chik moyiene driver mar mijumbe ketho chike mag apaya roundabout ponono nitiere jam. Elijah Aburo bende penjore kamano. Ayie kod governor without portfolio. All lives matter regardless of your class or position in the society. Nonro nyaka tim mong'ith ma Kanyaganda kawuok Alego Karapul. Wacho kamano e ote mare kaendi. Erokamano nyabende Joshua Nyakwaromenda wuod Karachuonyo. Iba yudo ote mare ka wacho ni kwe makende mokwayo ni mondo bedie e kinde makoro warito mar kopo mar Mheshimiwa Charles Ong'ondo Were dala mar Kasipul Mumbo kono. Erokamano modong'anya. Jopiny oloso ka masomo ote margi masanja. Winjo kaka giloso Sine Jay Bonyo, Ken Muga kachiel kod governor maonge portfolio. Bwana ng'ato Sokoan. Yes. Koni Were gi weche moko miwacho. Injinia Lazaro Kanyambo. Koni gimiwacho ni bende en sama serikal onego regulate godo social media no. Wacho no Werigo. Kanyo aye. Koni stage no lori ya. Kanyo aye. Wacho ni mano bro miyo jo Kenya chalo ka kinde moi. Mane gima KBC owacho emiwinjo. Kapa ni gima wawachoga. Ni okinyal regulate social media. Nikech wane piny manigi demokrasia. Yes. Kendo seche duto sama ng'ato wacho kamano taparo ne ni kidhie katiba maro article 33, 34 gi 35. Miyo jo Kenya thuolo mar wacho pachgi, kwayo information, to gibende wan kaka jofwambo mondo wati maber. To maduong' moloyo en ni ibedo responsible. Ana wachoga ni kapok iwacho gimoro to penjeri ni bende inyalo nuoe kamoro mopogre gi kamiwache no. Kinyalo nuoe to wache. To kok inyalo nuoe ni samise wache to koro ini kas iwacho ne mnaji ni kik iwach kamano, kik utim kama mano nyiso ni gima ne iwacho no kata in ionge kode gadiera. You are not responsible for it. Emomiyo social media ka awacho ga ni ji wache gik mang'eny. To ka in
ken uluongo gi ganang'o account moko ma ng'ato yawa mar yanyo ji to ang' noluoro bang'e king'iyo tiende to giluongo ginang'o songo no tek na mar sudo cha sudo chon kane watindo ubei kata ne nitie jolendo waluongo ni kain jolendo koro ne gin gi gimoro ka tarik 1 higa ka higa Januari to gin gimoro luongo ni sudo ma giwuotho to gigo tum an kowach ga sudo to mano mane mabire pa wacha suda koso suda mar ro dong suda en mar ro joro luonge ni suda tie suda mar mego e bul to jor ke wan gi wuotho to gide koro account mag sudo go ng'ato nyawacho gimoro amora nikech ong'e ni kata kitrace kata kitrake to kibi yude to ka in ng'ama responsible ni in Ken Muga ma ji mang'eny winjo ji mang'eny luwo nikech weche manyien mikete mbui mipuonjo ji alola to kapok iketo gimoro to kuongi penjre ni bende anyalo nuoye kokinyal nuoye to kikikete momiyo ineno ka samoro ji mang'eny wayudo info kata sama wane chenro ni messages adi mineno kanyo ma ji wacho miyowa maling'ling to kwanyalo wacho nikech wakia adiera margi yes so sama in e social media penjrie ni gima wachone bende anyalo nuoye kamoro mok ka mane e tiyo maber gi mbui Governor hapo kamenya kwa Teresa ngeni wachini duogo talk break yes mana kama je ikete no social media ber matek kendo be okonego mule kata matin makbana ni puonj ma je chiono wasewacho ga pile ni kapok iketo gimoro e social media to weche mifuongo inyalo neno Victor kata mana sama nono wachne ni ochiel mheshimiwa Ong'ondo okawa thuolo malach kabisa nikech chike mata wacho ni kati rumo magi ng'ata na ng'at ka konegi to kapok daktari confirm mobila owacho no to okiwachi nikech ino kin daktari momulo chunye in kati mulo matho miwinjo kod miyude no ng'ich to kibigo picha miwach ni ng'ane onegi samoro en gimiluongo ni nakoma samoro dhoge manye jogo wach manyo oliekore ni nitiere ng'at achiel manyotho Kisii to lweny mar Jo Shabana gi tini se kawo picha ng'atcha misekete mbui jopur gi manene kata jodala gi manene neno ni otieno tho uyo se donjo dala gi kech ng'atcha kani neno picha cha koro koko dhi matut en ni social media to bende mana kaka lony bedo gi challenges gi magi gin challenges makman jopiny nyaka ng'e ni kapod iketo gimoro e mbui ere okang' minyalo itimo verification mage mae momiyo wawacho ga pile ni kok inene Ramogi radio kok iwinje Ramogi radio to iwinje Ramogi TV tiende ni ne oganda luo magi kuonde mibiro ng'iye mburi mar Ramogi kacha to bende bedo verified nikech nitiere wach mar afuong'o wach mifuong'o fuong'o wach nitie to kapar ni mano koro nego benu watiyo godo ni koro watemo gag ratiro mag ji magin go weche mag mbui nikech weche mag mbui gi ema be koro miyo konyo ong'eyo ni kare kit ywak okikore ka erokamano waseduogo yamo kendo e Ramogi FM nyakora Mgojwang' bang' weche manyien manyo bedo sa 3 mar okinyi ma kawuono weche manyien motuche kod gwenge ken kapok wadonje chuny wach nikech wach ne poni tiere kuom governor iwinjo kanyo ka paro nyo ni tiere business kile winjore mar neno ni wane kaka wanyalo gayo tiyo gi social media ne ma joweto bende wacho ni oyo ni nyaka bed responsible yakipenja ne to ini madipo ni ng'ato ne wachi kamano de ikawe nade apani gayo kune tudruok mag mbui to en mbaka ma pod inyalo go nikech adieri owinjore bed ni gaye gimoro amora mitiyo go de tudruok nyaka to ga e piny moro amora kata ma pinje modongore motegno tudruok en gima nyaka gayo miyo entiere kod chikege king'iyo chikwa mar tudruok gi fwambo mwatimo ni wantiere kod chike matayowa kaachiel kuom gima bende jopiny apano osekikore godo ahinya en mano ma iluongo ni Media Councils Act ma bende tayowa ni to winjore bed ni watimo ang'o gini kapo ni wach nitie wantiere kod chike ma kapo ni ng'ato tho tikawo thuolo maromo nade minon mitimo ang'o gini kapod ok ikete yamo omiyo seche moko nitie moko ma bende wachungo ma samoro wanene gi kukune to mwatero ne japiny en gima koro chungi moga koro mano en gima chik ma kaka chik tayowa gimotimore mibiro yudo kaka nyaka watang'e tibiro yudo kata ka waloke obedo rateng' mondo kik bed remo
kwar mar remo cha nigi mbi moro monyalo gogo ng'ato yo mopogore. Nitie ng'ama samoro neno remo no kende osetho. Koro samoro inyalo lando ng'at achiel ni otho to gi remo mantie kanyo, to samoro wuon gi moro, min gi moro, nyamin moro, watne moro, osiepne moro, kata ng'at machielo ma bende remo buogo. Inego kata mana ji 10 kuom tang'o ni ng'at achiel otho. Koro mago duto wang'iyoga. Tikindo samoro kuonde tudruok mag mbui gi samoro mago ok oketie tim. To demokrasia marwa bende osechwalowa kamoro mowacho ni owinjore bed nitiere thuolo mar tudruok, fwambo, keyo. King'iyo kendo katiba bende miyo ji thuolo mar kochakore pend chik namba 33 kadhi kamano. Thuolo mar yudo wach, thuolo mar keyo wach, thuolo mar wacho pachi. Koro magi duto gin tiere ma demokrasia marwa osemiyowa. To mak mana kaka pinje osewinjo bedo ka nitie ni to pinje mamoko machalo ka koro South Korea gini, pinje machalo mag China gini, nitiere okenge moko chike moko moketi magayo ni to winjore bed ni chope rang'iny mane. Ok ni gionge demokrasia gin tiere godo. To dibed ni samoro marwa ni ochiw mathoth ahinya mokalo. Koro mago gin penjo mowinjore bed ni wapenjore. To mak mana ni joma loso chike manyalo bedo ni ng'iyo ni to osechopo kidieny machalo nade. Tinyalo gae maromo nade. Ok ni kore tamo ji ok nyal bedo kod tudruok. Koro gimachielo bende katieko mondo kika ya hadsa. King'iyo kata mana tho mar mosenindo Charles Ong'ondo Were. Neno kan olwar e mbui mokwongo. An kata simba ne kuom ranyisi ne en simu migoyo mang'a ne goyo to message kato taling thi simu mamako sechego onge nikech gima dhi nyisi onge. Ng'eyo taseng'eyo no owito ngimane. Tang'eyo ni ok adhi nyisi no owito ngimane sechego. Ng'ama oro message ang'iyo to kaduoki nikech ng'eyo taseng'eyo ni osewito ngimane. To koro chik to gi tiegruok masekadhe osepuonja ni koro ok en sama owinjore bed naduoki mokwongo. Nachako mana duoko ji kata mako simbe ji bang' ka nasekete wach matuch e Ramogi TV kacha. Mowuok kacha ni weche matuch makoro batichak wache ni gima kama otimore. Mobila osemiyowa korgi. Mosemiyowa korgi. Kech nyaka to akwongo awinji ni to familia mare ong'eyo. Anyalo paro ka bedo gi tudruok gi osiepa miluongo ni Felix Oburu. Felix Oburu en achiel kuom jogo manyicha ne tiyo e apis mar Ong'ondo Were Oyugis kacha. Osiepna kabisa. Kijana ma pod tin ma bende koka ne manyo kaka onyalo manyo ngimane kokalo kuom tich manayudo ni. Ma kuom jogo makoro sani wanyalo wacho no wito tije malit mokalo. Koro tudruok mobedo kode sechego en bende giyudo report, otemo manyo ripodni gi kukune. To samoro kuma ripodni nyalo wuoke en ira ka. Ting'iyo ni mang'a madwa wito tich sechego idwa mana muome gi wach mar ni omera tendi otho. Nitie gik moko ma dwaro lony makende kata mana kinde mokalo ka nitero ywak. To nitiere kaka ne jaywak biro machopo. Nyalo biro mochop mochiem mugo mbaka modhi tien mutima ng'om gini poko wachnu wach. Koro gin mbaka ma pod inyalo go. Ta inyaka koro dok chien kata kit oganda gi timbe oganda kaka ne time chon. To wanyalo somo riekni ma koro wamedo mana lony manyasani matin. To pod wadok mana laini ma ok inyal timo gimoro kata ka nidwa chwalo ote moro. To kitime yo manyalo pudho kok ng'ato, yo manyalo hinyo ng'ato kata yo manyalo kelo midhiero ng'at machielo. Wach mangima mokalo nyakwara Mgajwang' okalo e okenge mopogore opogore mondo chungi mondo wach chope iti kata ine e televisen mari en gima nyaka chungi nikech wane lwasi mar chik manitiere. Gavana ni dhi nyime kane pok wakawo break matin. Wamede weche ariyo mondo awene Jaibo oserita ahinya. Yes. Mano emit mbaka. Nikech sama koro wawuoyo ka jowani gi kuyo, wawito jatelo maduong', wawito chuny telo, yo ma ok owinjore. Victor, to seche makamagi bende ma wawacho ni adira nyaka wachi. Nyo aneno PS Dr. Raymond Omolo gi statement mano ochiwo. En jagoro mochung'ne arita maiye. Nyo wuoyo kaka ng'ama jatelo kendo wacho ni wamiyo bila thuolo mondo tim investigation. Maparo ni nyo oketo gino kama owinjore. Mak mana ni bende koro en thuolo ne Dr. Raymond Omolo kaka ng'ama in charge mar security. Kendo ma owacho maonge diemo wa. Ni arita kwe osebedo marach ahinya Kaluo. Obila oseng'iyo gi jopiny. Kuonde manyocha jogi goye report di. Nikech yudo ka nyaka koro okawo ngima mheshimiwa yo moko winjore eka koro ji wuok oko wuoyo. Jogi bencha gin gi thuolo ma ginyalo wuoyo godo chon.
be nyocha gigo report ka police to be nyocha gigo report ka police police notime ang'o mai moncha nanyisi ni kuonde moko osieso ng'iyo gi ji ma jogweng' luonge mana no odhiambo jogweng' luonge mana odhis inade kogik odhiambo tineno josi koro ibiro neno gi kogik saa 2 odhiambo to gigwonyore mana gi jokuoge ne ka gidhi manyo kuonde ma wine and spirit nitie gi kuonde minyuoe chang'a e kor gweng' to weche mag security gi Victor sani kaluo ikwalo dhok tikete probox to dhok be OCS nitie nyo ogik nade ma koro dhano hinyore ipuro umgi ka koro jogi duogo ywak mana ka mheshimiwa osetimo ang'owa onge. Mar ariyo jotendwa gima koro nyo ywak e liendni juma ka gidhi kama Raymond nitiere kor gweng' weche mag security gi ng'ama wacho onge iwinjo mana ni rawo nyadundi daga minga rawo nyadundo daga minga nade to jinyore e gweng' iwinjo makipakore en mana praise and worship to kidhi Kisumo sani japicha biro koni ni gin kaka jomodak machiegni gi Kisumo kidhi but Mamboleo ka kogik saa 2 tikoni ni kikiduog modeko piny rach security rach kamora mora mae en miyo kuonde michuo ji gi pala titime gigi kore momiyo ka ker nyo loso udongi randa to mbadi bendo chako loso ni to dongen pulo ma wanyalo ng'e ni weche mag arita kwe gi chalo nade kaluo Victor omiyo oken gimo nego bedi ng'ato ketie siasa nyo bedo na malit kaneno ka jotelo manyo chopo kong'ondo were wuoyo kendo keto siasa ka giwacho ni liel moro nyo timore kamoro to siasa no ogore ma jo UDA nyo biro apenji ng'ato kotho ok dong dhane motho wach mar UDA onge ka ji otho ka jo ywak to jo ywak te ong'ondo nyocha ka chiwo basari to chiwo ne jo UDA nyithi UDA to chiwo ne nyithi UDM kanyo kisebede jatelo to koro ok ng'i Victor mai manyisi gima je wacho ma pod aduogi ni jatelo ntiere levo moro magik makoro number 1 irito lew ibedo gi horruok kata ka mirimo maki to ntiere weche moko mokinyalo wache lela Victor ntiere weche mang'eny kata mana wan ka moko wayudo to ntiere gik mang'eny moko nyalo wache yamo ka wang'eyo mathoth malich to moko waging'o wadoke tok tent emomiyo kata mana sama ne wawito Gerald Otieno Kajwang' motho apoya nono ka kindi chiogo kinyi to setho ni neno ka jakom no kungo dhoge kendo dhano gombo to ko wach wadhi e ndara ni Kajwang' onegi ji gombo weche go sechego e gweng' kuonde mwadake gi Victor kata mana ng'ate mo hinyore tiwinjo ka anyuola ni kore ming'iyone odhiambo no sieme ng'ama kama no sieme to kinono gigi to samoro yudo ka tiende gi gatach gi onge samoro kata mana wala mane walare gi je ema je otamore miya gini to kora nwang'o thuolo no koro mae momiyo ga obila thuolo mondo tim nonoro to sama ing'ama jatelo imuch ni wuoyo kiwacho ni wachich gi je iketo ngima je kamarach ma jomoko nyalo wuok to dhi koro chuo je gi pala kuom ranyisi kata chuo nyango kata iwang'o dala ni nini mwachich kodi ni timang'o itimo gini. Mar ariyo kata mogik Victor en ni to mheshimiwa Ong'ondo Were ni nyiso ni nitiere gap kata fuok e kind jotelo gi jopiny ma gitelo negi nikech ineno ka gini okaw dakika 3 aparo ni sama gino timore kose chako penjore karwa kacha tagocho ne Kenta penje to pia gocho ne Felix Oburu manyocha en achiel kuom jok matiyo ofis mheshimiwa kijana matin ma Ken wacho kendo watimo ne mos apenje to okanyise ni mheshimiwa wacho reno apenje to jatendi ne ni Nairobi mondo akwonga winj mo nini e Nairobi oken bas gimoro wanono kai wabiro winjo mondo ing'e kata kaka break information koro Victor kikipo ng'ato gi wach kendo gocho na to omen to chalo nade omo wach ka jeri sa Nairobi ka jeri ko kani irome wach mondo itie gi win adier otimore adier koro miyo jotelo gima timore Victor jotelo kasama gima kama otimore to jogi te Governor Gladys Wanga jogi te mayuak ni samoro nyo mheshimiwa ohinyogi kata jogi mheshimiwa moko ntimo wano kwa ng'eyo itemo wacho ni dhok moko ni koro wanyalo ng'ado tudruok e kindwa gi broad base ne
gin weche ma ok odonjo. Kabrut be pok adhiye. Okay. Kabrut be pok adhiye. Adhi mana e jogweng'. Abire. Tadhi mana e jogweng'. Adhi mana e jogweng' manyo ywak. Ma samoro nikech gineno kaka gichodhi ni to ji osechako diro wach ni kanidak gi ligangla to imbe ibiro tho gi ligangla. Weche ochako dirore. Mineno statement ne ODM Secretary General Sifuna owacho. Kanyo en gweng' moro yo western kocha to wacho ni dipo ni nitiere pogruok e kind oganda gi gang'o. Aya statement manyocha Kaluma wacho itene godo bang' documentary mar BBC wuok cha kowacho nonego piny owacho mar Kenya timang'o Malices mar BBC. Yes. Odine BBC kaluwore gi weche maniti. Koro joka ne wacho ni ka jotelo tho kamano to kare kaka jopiny bende timang'owa. Koro magi nyiso ni jotelo bende nyaka winji chik itgi gi winj gi ma jopiny timo nade wacho. Mae momiyo sama koro ineno gini dhi kama dhieni to en ni wageno ni Raymond gobila duto biro koro tiyo gi thuolo ni mar timo apedha mondo dhano wuogo kondik statement mopogore opogore mondo jok ma samoro wacho ni nomuom nyambi gi oko ka gimbe ginwang' ratiro. Jok manyonego Mheshimiwa Ng'ondo Were mondo bende maki mondo familia mar Ng'ondo onwang' ang'owa onwang' ratiro kaeto piny igero gi kwe nikech ratire matimo ang'owa ema gero kwe. Ok dang' wabed ka wawach ni konchiel rach konchiel ber. Oganda Luo te nigi ywak, piny omoko jok matindo ka nigi ywak mana kaka madongo gi bende gang'owa nigi ywak. Erokamano ahinya. Mana mapiyo piyo e weche mag insecurity ma Nyanza ema dwa wacho to chal ni Fredo somo namba ndege gi mar Regional Commissioner ma Nyanza Florence Murori an gi kwayo ne ong'iye weche mag security ma Nyanza nikech kata ka nyoro nyewan no bondo to Bishop mara Professor David Kuria ne owacho ni bondo en town matin to ni sani bondo chopo kuma koro nitie seche ma ikoni ni kiki wuog oko kiki bi kaponi podin kama tema bende Mama Aida no wacho ni ok en gima ber ni e koro gweng' wabedo gi weche mag violence wabedo gi weche mag crime. Florence Mwora ogoe bura penya to buche ni Raymond Omolo bendo bedie kaka jatend migao jagoro mogirore yes mar arita kwe nikech kotim mano to jopiny bro bedo gi thuolo mar wacho nikech ing'eni mana kaka Fred wacho to mana kaka wabende wapenjo ni kibedie ni jok ma wacho ni nitie gik manotimnegi to negi go report kubila to onge nonro mitimo. Ng'ondo Were wacho ni no go report kubila to onge kata nonro mowinjo notimo. Bro bedie nafas maber mar wacho gino matimore. Aneno ka jatend migao mar arita kwe Kipchumba Murkomen nigi gimoro ne jukwa modhi gudo round to bet piny. Samoro berie ka koro makaluoni nikech mate thurwa gitime mapiyo kotieko North Rift Valley kumanyo entie ni to biye Kaluo nikech samoro jopiny nigi maling'ling mang'eny to gionge gin gi togo bila mane kanyo to kanitie nafas ma jodito mag migao no bro betie to gi jodito mag migao mar arita ni to gibro yudo nafas mar wacho gigi mang'eny bro konyowa. Mar ariyo lwenje mag siasa Walter Nyambaga nyicho bet piny goduro ng'wen jata tije e duond bura mar ODM to duro ng'wen no wacho ne gimoro moko ne gin kaka chama mar ODM ging'eyo kendo gisenaro down on jotelo mag chama no matiyo gi nyithind ji marach e kor gweng' Kaluo mar kelo tulo mo wacho ni nyaka yiero manyicha gintiere nitie ji 8 ma gin gi nyinggi ma gibro chwalo iro bila ka gitieko nonro mago mendo bedie ranyisi ni ODM manye Mbadi okwayo kaka jakom machon ni mondo thegire gi jotelo makelo tulo gi bro bedo ranyisi maber ni ODM bende koro jok giol gidwaro kwe to jogo makelo tulo e chama gino gitero nyinge gi iro bila kamano.
Victor, party nyaka play their role. Second achiel, kama je kelo na kecho ko bidoke ODM kendo. Kiwinjo joge ywak to party mar ODM nyaka koro kaw yo kang motegno. Makantiere jok minyalo tamme otiko nekech tiyo ga ngenge. Ketwangi misani wachomo yiero. To bede okang achiel ma party otime a painful decision. Mwaneno nekech jok mathogi gin jo party. Ingini okik sinde makoro ngato keta ji e pick up. To go jalo kata gibeti. To hiyo maoma ji hiyo moji Kisumo ini neno kama mheshimiwa Ng'ondwere nje ne wacho nitie gari moro mano neno kaya kanye ya Migori ni jok makelo tulo kasi pulgi ok joka koro mano role mar obila to gi role mar political parties mondo nikech ODM onge gi policy ma giwacho ni mondo ji otime angenge to jok matimo angenge gi nying party koro nyaka nwang'ie tulo ma ginyalo bedo disqualified mondo ginwang'ie matunda marango marangenge magitimo. Erokamano ahinya. Nyakwara Mugi, wadwa ni walor wachno gi ska e kinde bende pod omedo kwayo obila mondo miyo time nonro kanyakla kod mamoko bende mar temo ji weche mag arita ne ngima mar jopiny. Jatend piny Kenya William Ruto benyo loso e wach achiel ne kama kano loso kapok wachikro dhi agenda moro machielo ka wacho ni nonro tim piyo mar yango joma nokelo tho mar Mheshimiwa Charles Ng'ondwere. Aneno ka pod ok wayude machiegni Nyakwara Mojwang'. Mopogore kod mano, limbe mar jatend piny Kenya William Ruto ne ochakore odiochieng' manyoro e kaunti ma Migori. Motelo ne mano ne obedo kod kinde mar alam manokelo kanyakla kweth mag kanisni mopogore opogore. Limbe mare no bende ne opong' kod weche maka kod kacha bang' ka kit wuoche moro nyone kakoto ochomo tir jatend piny Kenya. Tinende kwan ji moro madek osemaki ka jotelo mowuok e gwenge mag Kuria wuok oko kinyi makawuono mar kwedo kang' mager mokalo wach mar wuoche moro manyo neno ka koro to dhi machiegni kod jatend piny Kenya Dr. William Ruto. Wach manyaka sani kelo penjo mathoth ma loduoko. Limbe mare okelo lemo mane ne jo Migori County Nyakwara Mogi. Ndalo mano kende bang' ka governor gi jotelo moyier wendo jatend piny e parloch mar piny owacho ma Nairobi ka kendo biro kod kiro mopogore opogore. Limbe mare rumo odiochieng' ma kiny. Senior, limbe ni obire kinde ma weche ne ng'eny. To chal ka gima nyotimore odhiambo nyoro notemo duo limbe mar jatend piny kaloro koda kit weche ma ji ndiko gi kit weche ma ji wacho, kit mbaka ma ji goyo kapok wadonjo wach mar broad base kaka ji noloso e alam manyobedo nyoro. En makosa. Kapo ni ng'ano nyoba wuoche nodwa temo goyo godo jatend piny to en makosa. Pile pile wawacho ga ni ka ng'ato luongo buche to kidware kikidhiye nikech adiera makende VOJ jatend piny Kenya irito maber malich to kitemo gima ne ng'ano temo no moyude ni koro ni en nyakwar Peres to wakwayo ne gima maber yue gi kwe wakwayo ne gima maber nikech chik nitie wageno ni bro lukode yor chik. Wageno ni bro tere doho mondo chik okaw kore. Taparo ni gima nyotimore no kik du mabeyo ma jo Migori nya neno ka osechako kwano ni jatend piny timo. Ber mar limbe ni VOJ en ni obiro e seche ma budget mar hiko omenda 2025 igoye mbaka. To wawacho ga ni sama jatend piny olimi tachiel kuom gigo maber madibedi en ni kochiko to kweno oketi e budget. Nikech ng'eni samoro nya chiko gik mang'eny to gigi ka onge budget to ok bitimore. Nya neno ka ng'eny gigo mowacho nyo wacho to siemo waziri to koni utashughulikia hiyo maneno mangiso ni gin gigo mane ang'o budget. Mar ariyo jotelo ma Migori bende nye nigi kwayo magi mamoko ne gikwayo ka gine bura ka chieng' ticha beach koso ne ticha adek gi jatend piny ma bende noko ne gi kiwango minyalo migia. Adiera makende VOJ kendo nyoa William Ruto wacho gimoro ni watu wa dunia hii mumesaulika sana. Migori bor kiwuok Nairobi to kata kichopo Migori town to nikore kidwa dhi Muhuru ubor in fact kichaka Masara kidhi Muhuru be ndara onge to bro bedo maber ka gigi okete temo.
Gima nyaka watem sani en gino manye seneta ma Migori Eddie Oketch owacho. Yes. Gimiluongo ni social economic justice. Nikech kaka jaluo, higni mang'eny wasebedo ka wan e piny mar Kenya ka, to pok mar Kenya ka ok wasenwang' ahinya. Wanwang'e mana ndalo mwatemo tiyo gi sirikal. To masani ni nitiere pogruok moro. Nikech gigi iwachogi to aneno ka nitie follow up, to aneno ka nitiere implementation. Jomok dwa to bro wacho ni koro wapuoyo. VOJ we wawacho examples marila. Diriyo, jatend piny Kenya osewacho ni gibro gero fish landing sites Kaluo. To nwawacho ni fish landing sites migerogi dakwanegi, dakwawinjgi. E juma mokalo, nyaneno ka tenda oketi e gaset mar sirikal miluongo ni MyGov, ma ogniso ni fish landing sites manowachi kendo jatend piny owache nyoro. Koro jok madwaro manigi lony, manigi capacity, madwano migi orak mar gero gigi mondo or barupegi. Nyisi ni gini dhi timore. Nikech josiasa to iwachega wacha bro timo to ka gisewuok ka ndege oseduogo Nairobi, lakini ma koro nitiere mwaneno. Ibro koni ni jatend piny nitiere jogo mosedhi kwayo nikech for administrative purposes. Iyudo ka kuonde manoketi ni ji dhi kawe kipande, ni ji dhi manye weche mag do boyo. Sani iyudo ka Nyanza okengi ma administrative units gi koro ni matindo mamiyo ji service maber. Nyaneno ka osiepwa ma jafwambo gi Kenya Isaiah Gwengi nyonde koni chenro mar kawo kurutu mag jo Kenya prisons. Nyotim e sub county mar gi manyien ma Usigu. Yes. Pile gibiro ga Bondo. Jo Mfangano be nyotim. Mfangano chula for the first time. Exactly. So social economic justice ni e gik mwaneno gi. Mangiso ni wuodh jatend piny ma Migori weche mag dongruok otimo gik mokareyo. Wagoga mbaka e newsroom gi Ken Giri mwako ni nitiere gigo kaka piny owacho timo gige. Nitiere samolande ni project bro timore. Nitiere samitimo ne project ground breaking. Nitiere samitimo ne project commissioning. Gik moka dek gi opogorete. So sama jatend piny olando ni barabara kutoka Masara mpaka Muuru Bay tutaweka lami. Mano otim project announcement. Koreka contractor ibromany, to contractor imanyo mana ka tenda usebedo floated mokoni wan gi tenda, wan gi pesa makama bilion 4 madwa gero ndara mar kilomita makama. Joko madwa timo ng'owa manigi capacity matimo tijni otimo ng'owa kel barupegi. Kose yier contractor titimo ne ground breaking. Nikech ji mang'eny bro wacho ni yo jatend piny olando ndara ma Miuru Masara nyaka Miuru to kwadhi kuro kawuono to ayudo ka onge gima timore. Nitie kaka serikal tayo chenro. Anyalo paro kaka Don Bonyo ne opuonjowa jo mokalo chien. Don Bonyo ang'e moro. Apar mana ni ng'at ming'eyo no. Okay. Ojasakwa. Aparo Ojasakwa, Ojabungu. Ojabungu. Chal nang'e mano mera. Koro gigi nitiere faces kaka itimogi. So apani mano bende ber ka jatend piny kose commit to these projects. Yes. To jotendwa bende nigi nafas mar go mbaka gi jopiny mondo gikone ni olande gi jatend piny. Mae process magini bro luwo eka mondo wayud gini. Nikech geno samoro bende bedo malo. To geno kose bedo malo to dwe achiel pok waneno to ni owuondowa. Tinga ok ringe iye. Ok wane gima nowacho no. So gigi bende emomiyo wawacho ga ni information ber kaka jatend piny osetieko to in jatelo manyo kwayo project ni momi mokone ni gini biro tim bedi e piny gi jogi mondo ikone gini koro next phase en kama. Miyo japiny bedo gi horuok ni gini biro timo ang'owa biro biro. Nikech kawuono VOJ gigo duto manye jatend piny owacho ni biro timo Migori
nitiere ng'ato mochiewo madwa dhi neno ni be gini osetimo ang'o osechakore. Horuok no bedie mana ka information maber ma jatend piny ok expect ni kosewacho na bro timo ni kama tene manyako explain ne jogi. MP ni ofise mar CDF. Ofisi ni obedie kuma japiny dhi yude information makata ka en ng'ato mane gi lony ni no land ndara to koni anto ndalo moko na tiyo kapida inge kapida ang'eyo kendi inge kapida ang'eyo ng'ani kia kapida kajo public works ni luongo ni kapida agaw papa ne kete kamano koro kadi tiyo kapida mine loso calvert tidhi ofis mujumbe tikoni an gi lonye loso calvert. Erokamano ahinya. To wach mane nikech mbaka manyoro ne biro ne nyoro ne bende chal ka moloko kit siasa moro ma osebedo ka gore piny Luoka. Nyawinjo kanyo ka Dr. Buru Ginga kaachiel kod jakom mar komiti mar BAK. Maena jaod bura malego Songa. Neno ka gima ne gitiyo gi thuolo no kendo mar temo siemo governor Masiaya. Mano to nyaka timre nikech ing'eni siasa ka sama uni achiel gi ng'ato to reassurance gassurance nyaka bedie. Oburu Oginga daktari ma seneta mara to gi Samuel Onunga Tandi gima nya gitimo ne gitemo wacho ni kanitie ng'ato mane gi kiawa ni ODM gi UDA tiyo kanyakla ni nitiere oganda Luo matie serikandni to bed ka ing'eyo ni kiawa nino ok bigo chunywa. Wan kuma wamako kaka jo ODM en ni wadhi tiyo gi serikal mar William Ruto. James Orengo osebedo kawacho ni nitie gik maricho ma serikand ni timo. Nitie gik moko beyo ma jopiny neno. To onge ng'ama wacho en obiro timo ang'o obiro wacho gi mano ratiro mare. Oyiene mana kaka ne wakwero jogo mawacho ni Homa Bay koro en ODM zone mo gidwa winje jo chama mora mora kata UDA. Ng'ato ka ng'ato nigi ratiro. Emomiyo nyi winjo ka gimedo reinforce ni gin kaka jo ODM. Pod gine serikal gibiro tiyo kanyakla gi William Ruto kata bed ni nitiere jomoko e ODM manigi to. Karach ne gi ahinya to giwuoge ODM nikech resolution nen mar party. Kija party moro tineno ka party ni no tim gik mabeyo ni. Titimo ang'o tiwuoke. Mane manye gitimo koni karach ahinya ni James Orengo feel ni gik ma timoregi ok beyo. To karo timo ang'o uwuog gi oko mondo wach gi kaen okuja ODM party nikech gin ODM ne gibet magin gi resolution ni mae tapa ni gima ber ma bende nyaka timore VOJ ODM kaen ni nyaka giluonge joggi mondo gigo mbaka mang'ama nitie machal ni nigirem kamoro to mie wacho ga ni information is power. Samoro nyalo bedo ni nitiere information moro ma pok gitimo ang'o ma pok giyud gibedie together mondo gilosi mondo direction magi kaone obed ni en direction mar jo party te. Erokamano. Governor. Weche ng'eny ka. President otimo limbe mare, wach moro nyotimore gwenge mag Kuria kocha. Jotelo bende nyotiyo gi thuolo no mar siemo jowetegi magin we chama achiel. Aparo ni wach woche cha Jeyo Selose investigation dhi mbele. Ok wang'eyo ni to ang'o mane omiyo ng'ano ba wuoche. Wuon wuoche pod ok wang'eyo nikech ing'ene ko wuoche achiel odir to wadwa ng'e ni ng'at mane odong gi konchiel. Nikech ko dir achiel onego bed ni ng'ato dong korwako. Aparo ni onyalo bedo maybe weche moko timore mang'eny Victor ji kale gik mang'eny. Samoro ng'ato bende en ng'at ma samoro wiye en gi kit ng'ol moro mar obwongo madimiyo dir gine. Inyalo paro gimoro notimore ne jakom ka ndalo moko en Kwale koch. Nyan Kilifi koso Kwale. Mane bwana moro ni Mtengo. Nying moro madwa chalo kamano. Odonjo mana kuome mane ochwado jakom. Weche mag security ne penjore. Koro magi kata mana jatend piny ma Amerika ndalo moko bende. Aparo ne en Obama by then kanyo dhi Iraq. Nen George Bush. Nen George Bush. No baye gi wuoche. Doni macha to jofwambe mano bayo. Koro kapanu nego waoyi ndere ahinya ka gima ne wuoche nyalo timo jatend piny onge madangu mi jatend piny iyeludre ahinya. But security breach. Makmana Victor emomiyo wacho ni
nyaka watim investigation mwang'i ni to ng'acha ni amare ne en ang'o. Samoro ne en gi ilo kaka ne Fatuma wacho cha. Samoro ne en gi ilo. Jatend piny be ng'ama ji ohero. Yore ng'eny minyalo mosgo jatend piny. Koro kapod ok otim investigation modhi onwang' to kapani wanyalo gede wach nyanya nikech kik wach ni gik maber manyo otimore. Aparo ni gima nyo omako pacha ahinya en wach manyocha jatend migawo mar omenda John Mbadi owacho ndalo achiel ka ok ariyo ka jatend piny pod ok obiro. Ka jatend migawo mar omenda John Mbadi bende sani kendo ing'e ni koro dhoge wer mana ka jatend piny nyo kwano nderni ema wacho ni kar dala chako dhiye to ka ndala ma jaji jojuogi to nyako ring ma kodgi na neno ka Mheshimiwa Mbadi osechako iro Mwej William cha kecho kwano ndara mayaka keto ne budget makama mayaka keto ne kama en gima ber ko keto kako wacho cha moro nyo kwano ma wuok e dala wa Kalandin Kailija ka en adier ni Mbadi oketo menda ka e budget taparo ni en gima berie mogik moloyo nekech ntiere ndalo mana kaka jeja wacho pile ni kineno ka pap din tiloko patan wan wawegi mane wabet ka ma wacho ni koro to wasumo jakom paro ni oloko ni ndie piny matin oganda luo ng'e ang'o ma ginyalo yudo nikech joluo ne ok oket ni nyaka wachwe remo milele koro kogik 2027 to wabiro timo ang'o wabiro kala aora cha ing'e ni Ken biro nyise ni awach ma bende pige kuonga kale puotho ko kadhi gore korgi piny mwalo ntiere ndalo ma iwinjo ka jiko na wacho pong ilicho ni kaka oro pong kata miri wuo pong to kichope dhoge kanyo go kinwango to kare be wacha ilicho ma koro kwa gike gengni e kwa biro kalo kocha lakini sane nike jatend piny king'iyo siasa manyo gore mwabiro samoro biro go mbaka juma manyien en no thung'e ko ganda joma sawa ka odhi kisise gi bendo dhi gik mo wacho nwa gi nyako timgi ka 2027 pod ok otimo nade mondo wabwanu ang'ien tang'o motimore aja wacho pile ni ndara ma William Ruto loso kodo yiere kodo ok obi muko dogo Camilo Sierech moloso ok obi muko tim nade odogodo koro magi ma William Ruto kelo jotelo ma wan godo gin bende resources mimiyogi gitimo godang'o koro miyo kiduoge siasa kaka nyo youth leader wuoyo to adira ni youth leader wuoyo ni wanie serikal kata imbi neno ka wanie serikal unga one dong no wacho ni wan no wacho ni wan koro king'iyo to wacho no ganda luo ni serikal nikech king'iyo kata mana wuode ma jawo konje ko ng'weny ne gimoro en advisor mar president king'iyo kaka gik moko dhi ang'o madang mone wacho ni jogi ni serikal gima duong' ni ka gini nyalo konyo ganda kuom thuolo ma wan godo ni nikech Victor siasa bende dwaro pesa joma sawa gi influence siasa mapacho ka nikech gimeyo gin gi Simon ka giwinjore to gichoko to giriwo to gitimo ang'o maendeleo mae mamiyo to gik manyocha ok binwa be koro nyalo biro yo wacho wach moro kacha ni inapa ni mi wacho ni osiepni moro koni sane ginana obila manyo ikawo mag prisons yes gigi sama wawueni jopiny penjore ni to kibi kawo obila mamoko bendegi to ko opog gigi kama ma kuri nyalo kawo dhano mathoth nyaka kuonde ma samoro ng'ato ncha kaka Karua samoro ng'ato ne nyalo wuok idhi Kosele koro ko gik ni kuri nyalo kawo jira mulaka kata mana ka dogo kama ji ringo pap magota tenga ka geringecha nyalo betie maber to mogik bende e wachno en ni kik beda ni kawo gito bende ketie gine yo ma raia kata dhana nyalo timo ginade nikech sani Victor biro koni ni mondo weche mafungore ni mondo ng'ato dhi obila ata Ken biro nyisi sani nyaka ipeth siling 700,000 700,000 ni en hongo nyisa gweng kacha ng'at manyalo dhi uso kata mana lo kata dhiang' mi uso makelo 700,000 koro bedo no biro machiegni ji kawe en gimoro achiel to bende miyo thuolo equal opportunity mokna achude ema koro loko ibiro wacho ni okawo jo prisons to ji adi ma samoro nyathi mano okalo skul maber height bende en gomo winjore wiye bende ler equal opportunities bende mi jowa nikech ntiere bende jok malego gigi malo magisiko mana ni wane serikal to kogik tiyudo mana ka samoro en na dala achiel dala ni
ema DCI county commissioner kae ema gitie county ji abich kata par ni e county nitie mier moko manong'e ni kanyo to bila ng'eny kanyo to bila ng'eny gine magisiko miere moko to dong mana kaka gin kogik to ng'ato golo 700,000 ogolo 300,000 miyo ma samoro nyathine ne chiliel moro waketi opportunities mondo gibed ni ka ji nie sirkal to ji duto bedie imbende kise ka wadu gi chiwo wadu gi nyathi wadi keto ne jomoko bende thuolo mondo ji te obedie sirkal jomoko kik bede sirkal molo jomoko. Erokamano. Ken wendo obiro kawuono dok odiochienge mar ariyo. Ana kawuono ni jore beno limo rongo gene to kaachiel kod gwenge mamoko bende nitiere county no. Nyoro $700,000 mane sirikal wacho ni ujire beni timo godo gundo godo maber keti loso godo paw tuke ma Migori cha. Gigi duto mana ka jai nosewache moko gin ga singo ma gin singo maber to samoro ok nyakete tim kaponi jotelo makanyo ko kaw ting. Emomiyo nitie gimiluongo ni riwruok mar jotelo. Sama jatend piny kata kan nitie mana mosidha sidha moketo tenge ne omendo seketi ma samoro budget odhi oketi bang'e to gikone nitie jopiny oyiero mondo obed kaka wang'gi makoro luwo bang' wechegi. Kech ng'ato nyalo penjo nang'o omiyo samoro ma bei ka gik moko dhi e ng'wech. Mano ng'isi rekni mar jogo motelo kanyo. Nikech ing'eni mondo mi gigi chop kare nitiere kaka nyaka jatelo bed ni en orekni magi mano singene cha usiko duongo man to dakise chake kech ng'ato nyalo singoni to nikech sirikal tijege ng'eny wengege bende ng'iye mang'eny ji mang'eny ywak ne ochiko dis kaneno ka ng'ana ni bende chal ni pod oyieng' matin koro pod owe matin mare cha nyalo kwamo wakunga kete ng'amo kasore ni mondo koro apani rekni mar jotelo ma Migori ema dhi miwa picha maber mar gima dhi bedo bang'e. Nikech kinde moko ino kana otim singo moko mano tim Homa Bay kata samoro ne ji onyiero to koro sani kidhi kata mana paya kacha cha kata kidhi ng'iyo ni koro igero kar jot budget piny ma adundo kata kidhi ng'iyo kaka koro sani gundo paw tuke ma Raila Odinga Stadium cha ng'isi nitie rekni ma Governor Gladys Wanga to kod Lange orekni godo to kod jotelo mawuok e alwora no ma gigi giluwo bang'gi ma kaka nosesinge cha tich ni en tich luwo bang'e mondo mi ochop kare. Neno ni osoe budget ka en jaod bura. Ka en gima ne pod ok oketne budget. Kech nitie moko ma samoro jatend piny biro landa mana paro ni ne gisekete budget kendo dhi nyime gi chakruok. To nitie moko ma bende ilando ni biro tim matin ng'isi ni pod odong' kidieny machielo mar go mbaka e wiye kendo soe budget kaito nitie kidieny machielo mar mondo mi koro gol pesa mondo ketie chenro no. Koro luwo bang' chenro gi ema dhi kelo pogruok. Kapo ni en paw tuke nyaka to wane ni olu bang' chenro no mondo gikone wane ni paw tuke no ger. To kok otim kamano tibro wacha kamano jatend piny machielo be nyalo biro to chak wacho ni mano chak ni biro tim to nowe nus koro dhi tieko nugo. To kok olu bang'e to pod onyamba na bedo gimodigni. Seche moko be ng'eni nyalo keto omenda ne chenro to omenda ni kaduogo ng'i samoro nitie dich moro mochako bedo to ng'ini kata cha joko kaparo dich ahinya tikawe tikete e chenro machielo kendo. Sama kolo supplementary budget cha maloko kuja bedo. Ikawe tidire ko machielo. Waseneno mano kata katimore ne 10 counties magwa. Koro kaponi jogo moyier mondo mi obed wang' jopiny kata gibed ka gitimo gimiluongo ni presentation makare to gi oversight makare maten gi menyo ni to no wach no ket ne $700,000 to be gimitimo ni romre gi $700,000 ko samoro di bed ni jaorak moro nyodho sirikal ka to kaponi en gima ne oketi ma owinjore bed ni iketo tim mar $700,000 no to be osechak time koro ichung'e lo jopiny mondo mi uneno luwo bang' chenro mawuoyi mondo gichop kare. Kok kamano tibiro wacho ni to mar ng'ane gi nang'o miyo timore to mar ng'ane gi nyok timore. Koro aparo ni en chiwo makoro jotelo nyaka chiw kendo giti kanyakla. King'iyo gima notimore Migori cha kaponi limbe mar jatend piny cha nyalo keto joka ma giwuok kanyakla ma jood buro bedo governor obedo senator obedo kamano makoro kata ka jatend piny owuok to gin bende ginyalo mana bago buche gi sieng moro to gina kanyo gitema mak nyamita ni kanyo to governor Chila yako ni kanyo to giwacho ni Osarabe ni kanyo kata ka jatend piny onge kech wuotho kanyachiel no en achiel kuom okenge manyalo konyo
e gero piny ma ok diruok weche go siasa ma kinde ka kinde seche moko bedo ka samoro chenro moro oselosi kinde moko neno ka ne lweny nitiere mar gero chiro osegere maber kendo ichak idhi moko tule iye kanyo nikech samoro ywaruok mag siasa ichak iketho koda ka stall ginigo koro mago gin gik ma samoro bende duoko oganda chien gilaro ni to ma ng'amo kele ng'amo influence biro mar chiro ne en ng'a koro aparo ni jatend piny biro ne kacha cha ochalo en mana ni koro John Jabatiso ma bende nokungo telo miluongo ni Precasa mar nyiso ni kuwuotho kanyakla achiel muchako bedo gi kanyakla kod sirikal to ber nyalo biro koro ber ma koro biro chakore Yesu no koro Yesu ni nyaka lu bang'e gi lamo kamano to gitimo gik makare koro e yo machuok ni jo Migori manyo winjo kaka jotend gi nyo kwayo gik moko kuom president ketu jotendugo tesre mondo gilu bang'e kanye to gimo waziri Mbadi bende wacho ni osekete budget kuonde moko kaka no kwano ndeni moko masanja mago to bende jopiny bende nyaka lu gi jotend gi bende kae ticha king'iyo ni to mibadhi koro kik donje yie nikech sani be ji loso pesa mag campaign ng'ato jwani mondo mien bende okaw atamalo 30 moro keti mobiro tiyo godo ka koro sa oromo koro mago bende nyaka ng'i erokamano jomadongo Stafford ng'isa ni sa orumo kata weche ng'eny ka aneno ka makasorega nitiere kedo moro wacho ni otimo na maraj ni udogo ke sudo kanyo kumulo wach mar Matiang'i gi the biblical entry of Jesus mondo jogo Jerusalem Matiang'i ntinga mokiaya ochako duoka ni ang'e gimomiyo ni samodi bedi en gazet michoko do nyoyo dong Junet no setiko wacha go nyaka wanuoye weche ng'eny pod waiko ni chenro mang'eny bakoro mobiro ka wan gi rameny nitie ka weche ng'eny kendo wabiro dhi nyime kod gombake kidienje mopogore opogore Ramogi Baraza be nitie ka sinia wach mari mogik minyalo wegodo jopiny aneno ka sa ong'ado waka erokamano mana mapiyo piyo VOJ juma mokalo nineno ka ng'ukora aringo dala matin nadhi kopo mar nyamera moro koro yiena mondo kwane wuonwa japuonje no Sadiado to gi min ode mama wa Jena Diado ng'eni japuonje Nos to gi japuonje Senya nokwere ne gini achiel gimoro amora wakwane gi hocho makende nikech lit mar wito nyamera Masara kosebedo mayot wakwayo ne gi hocho makende kendo alamo ni Nyasaye mondo teg chunygi gi wetena gi nyimine na duto maka joka japuonj wote moro bende an godo kama Fred Chem utho wacho ni mate simbe ani yena ero weche mi wacho maler wuod japuonj wacho ni Governor Simon Etaya nyiso le manegi mpesa obola negi moro wacho ni nini to gi nitiere ja neno moro bondo ni Mary Adhiambo Mary wacho ni oleo tich yawa nikech chenro almost Mary ukono leo tich nikech chenro kao piko wachulo Mary keno wacho ni kao piko bro chulo Victor wachna magik en tenore gi ik mwadhi bedo godo mar Mheshimiwa Ong'ondo Were gik moko setimore kaka waselosieno to wan joka ng'ato wa joluo wate Ong'ondo notelo ne joluo gima kwayo jowa ni wabed gi horuok mana kaka wasewacho wawe obila otim tijigi jotelo bende mai thuolo minyisi e telo kik waketha lienda Mheshimiwa Ong'ondo Were Victor wami thuolo wabed gi horuok wami ji duto kata moko yie kodwa kata man gi paro mopogore opogore kech kae koro kanyo yo mwanyalo miyo godo Mheshimiwa Ong'ondo Were luor makende mar nyiso ni ne ok en ng'at motenore ga ng'enge en ka waloso liende ni yo maber masa moro luoro ma ji ni godo ni weche dhi betie marach ni wanyalo kuodo wije chien oganda wa mane madwa kwayo jowa wakuod wije chien manyo temo teno Mheshimiwa gi gik maricho gi mondo mi wanene liende ni obede yo makare welo biro maber ma legacy ma samoro nye dwa bedo ni obed ni okotimore kaka samoro jomoko paro no mane wach na mogik wach magima mokalo Nyakor Perez yes walolo chenro weche thoth ang'eni ok wanyatieko gite tapani mwawacho go kik ng'ato kawo ni samoro dibed ni nitie gimoro mawageto en mana twak to kod kaka winjo kaka wapange maber wago koni to wago koni en mana temo ng'iyo ni to inyalo ng'iyo machielo mopogore machalo nade
To gima duong' mana ka koro jowetena osewacho kendo kane osewacho motelo, gikone osigo chak duogo dong'nwa ka jopiny ni to ere kaka wanyalo dago ngima ma ok nyal kelonwa midhiero, ere kaka wanyalo timo yiero makare ma ok nyal kelonwa midhiero, ere kaka wanyalo kawo ting' kata ka bed ni samoro osiawa kata ka bed ni samoro gimoro ngiswa to wawinjo ni ok en gima kare, to wanyalo thegore godo mondo wabed kod ngima ma bende ok wanyal bedo gi tulo maka gi kacha. To mogik en mana temo paro ne apisas mag arita kwe mondo kata mane kor gwenge kuchocho wateme ng'iyo ni to tiegruok nyalo chopo maber kata ne jogo ma omi ting' mag arita machalo ruodhi to kod jodong gweng' to kod ji makamago mondo gin bende gibede kod ng'eyo mar puonjo jopiny e alwora ma gintiere go, to ere yo ma de giritre godo ma ok ginyal bedo kod yudore kamarach mag lwenje ma kinde ka kinde. Ang'e ni sani dhier bende ng'eny kendo yuto mar oganda bende samoro dibed ni odok mapiny, to ma bende kunjore bed ni chiwo thuolo mar mondo mi ng'ato ti kod thuolo makamago gitiyo gi pesa moko matin kendo thuyo godo jopiny kendo kelo lweny moko ma bed ni samoro nyalo kelo lal. Nyakwaramogi elo jawinjo kendo janeno marwa wagoni erokamano maduong' mokalo kuom budho kod okinyi ma kawuono kendo bedo kodwa kinde ka kinde kodwa ikoni mathoth mabende biro mi puonj, biro mi bedo gi ng'eyo kanyakla kod bende mabende biro miyo ka golo dok e iti kinde ka kinde. Erokamano ne Governor Fred, Governor Monge Portfolio, Senior J Bonyo, kanyakla konya kod Perez Ken Muga kaachiel kod jogo picha te gi director marwa ma kawuono mar tayo chenro ni maber. Elo nyakalondo mar Ramogi FM gi Ramogi TV wakwayo ni hawa maber kichako jo mari manyien mar abich ni to kete mana ka nikech koro ikoni mathoth. Ramogi FM biro bedo kod gwenge mopogore opogore kod ote gi njeli maber. Koro kiwinjo ka gigo poro ne ni yuoro machiegni nikech wageni mokalo. Ka kamano riti makawuono nyinga en Otieno Makajuma kwe kende. Onge gima ber malo kwe Nyakwara Mugajwang'. Ka dipo ni kwe mar Kenya ne ok iyiego to kara teme kama iluongo ni Gaza. Kisewinjo nond Gaza tinyalo temo. To ka Gaza bet ineno ni pod berni to chikri mondo dhi DRC Congo kama iluongo ni Goma. To ka Goma pod ok berni ahinya teme kama iluongo ni Sudan Khartoum. Kamoro nyalo bedo gi ng'eyo ni to kwe tiende nang'o. Riti makawuono Nyakwara Mugajwang' kwe kende ema nyalo gik moko te ema gero piny. Nikech piny maonge kwe to kamoro kata weche mag ngima pile ka pile nyalo bedo maonge. Ng'wono ma Nyasaye obed kodi. Riti.